mar 2027 omicha kutudri koda kochakore sani namba mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi thuond weche mawamiyo pek. He escalated it to free. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. Ngama nego jini en watni en kato CAP wach ni ngani en kama mond kik wayud ni gigi dhi nyime nikech ngani tie kumo yude chiemo tie kumo rwakore. Wanyiso jonyuol ni ging'eyo this perpetrator janek ni ging'eyo to nyaka kele into book. Nyakora Mugejwang machiegni enen weche manyiena okinyi makawuono. Jatend migawo mar omenda John Mbadi owuok e lela kendo yango ni piny owacho onge kod nyalo mar siro somo maonge chudo e skunde mag primar kod sekondar. Mbadi wacho ni kaluore gi gope mathoth ma piny Kenya ni godo, piny owacho osebedo ka rem chwalo chudo mag japuonjre ka japuonjre mag skunde sekondar. Kaka jafambo marwa Chris Owino leronwa, jod bura oketo migawo mar somo e tago maliet kuom chwalo omenda mag somo ne skunde manyawawa e kinde ma skunde mahie to guonyore gi pado. Mar od bura mar somo jatend migawo mar omenda John Mbadi oyawo chunye kendo wacho ni piny owacho onge kod omenda moromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre mag skunde mag primar kaachiel kod sekondar. You see, the problem is we live a lie. Let me put it this way, and I've been around here. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary, and I will explain to you. E akiri kiki mar miriambo mar sirikal ewi omenda mar siro weche mag somo kod wacho adiera, Mbadi oyango ni kuom siling 22,240 ma sirikal onego bed ka chulo ne japuonjre ka japuonjre e skunde mag sekondar, piny owacho osebedo ka chulo mana siling 16,900 kende. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi olero ni kalure kod medruok e gope mag piny Kenya, sirikal osebedo ka thembo e chulo shillings 22,240 ne skunde mag sekondar, 15,000 ne junior sekondar, kaachiel kod shillings 1,500 ne jopuonjre mag skunde mag primar. The reason why probably 5 years or 7 years ago we were able to meet the requirements, apart from the fact that we adopted a free secondary education, was also because that time the debt repayment was low. Now the debt repayment is high and it is said everywhere. Kata wadoko ni jodongo ne ogoyo ngero ni wacho adiera gonyo ng'ato thuolo, adiera mar Mbadi okete e lot mager ka jood bura penjo gimomiyo sirikal osebedo ka oling' thi ewi wach makamano. You should have been honest with us and tell us, yes, it is 22, but if we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. Jokanyo ma komiti no owuok tumuso kod migawo mar somo magi wacho ni osebedo ka chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde manyawawa. We talk about Bomet High School. We received 50 million. Bomet High School does not exist. E kinde ma sirikal wacho ni gionge kod omenda moromo mar siro weche mag somo e skunde mag primar kod sekondar, kweth machielo ma sirikal osebedo ka loro gwenge ma pacho kae kendo chiwo kony makore lach mar omenda e juma ka juma. E kinde ni ma sirikal wacho ni gionge kod nyalo mar siro somo manono e skunde mag primar kod sekondar, penjo maduong' en ni ging'eyo wach makama karang'o, to ang'o momiyo gisebedo ka giwuondo oganda jo Kenya ni gichung' ne chenro mar somo manono e skunde mag primar kaachiel kod sekondar. Chris Owino,
Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Tendarita e sub-county Magemiala oyango ni gisemako achije moko mitudo gi nek mosebedo katimore e gwengego ahinya to e gwenge magina koda Marenyo kama ji maromo auchiel osenegi. OCPD Magemiala Charles Wafula omedo ni gimanyo achich maduong' e nek makamago. Steve Biko miyo waler kowuok e county ma Siaya. E chuny boma ma Yala mayudore Gem e county ma Siaya, moko kuom jokedo ne ratich oganda kod jopiny alwora magem noriwore mar kwedo nek mar wakini auchiel manyocha wito ngimagi e dweche ariyo kende ka ote margi maduong' en oromo. Nek ma wasineno kitimo kae ma nyiri nego nyaka mine bende nego rum to ma nyalo mana rumo ka wan wabet gi jo police otim tijgi ma timo investigation ka gisitimo investigation to wabo yudo ka police bende nyalo timo prosecution ka investigation otim maber. Watemo mondo wamany janek manego mon gi nyithindo Yala kaendi. Ng'anyo mamuolni ne geto golo doke ir jotend arita kwe magiwacho ni osebedo katimo nonro mawethweth gino momiyo poko maka chich maduong' mitudo gi nek makamago ka koro gi or ote ne ng'ata manyalo ng'eyo kama chijno nitiere mondo go lipot ka obila mar neno ni kwe duogo wang'e Yala. King'eyo ni ng'ama nego jini en watni en kata osiepi wach ni ng'ani en kama mond kik wayud ni gigi dhi nyime nikech ng'ani tie kumoyude chiemo tie kumorwakore mane mwawacho to wawacho ni kanyakla gi sirkal wan ka jok ma ai county ni gi Kenya mzima wawacho ni ok wabi yie ni gik machal kamago odhi nyime to waketo duondwa malo mondo wawach ni nek mar mine gi nyiri orum e Siaya county. To thomo sebedo katimre gemni wakwere kendo watamre ni nyathi manyako konego neg. Security chakre kodwa e ot. Emomiyo wanyiso jonyuol ni ging'eyo this perpetrator. Janek ni ging'eyo to nyaka kele into book. OCPD Magemiala Charles Wafula nowacho ni obila osemako achije mamoko mitudo gi rochruok arita. Kata kamano, pok ochwalgi e doho ni mar nonro pod dhi nyime e kinde ma achich maduong' to pod olal mero. So far we as police officers, we have done a lot, especially on the issue of how we can apprehend this serial killer who is still at large. So far we have made several arrests, but again, we cannot confirm that we can prosecute these people because we are still conducting some investigation over this matter. Wafula nowacho ni gisekeyo nonro mar achijno ne jopiny mondo konygi e yude ka koro kwayo jopiny mondo ti machiegni gi obila e timo apedhano. I want to assure members of the public that if at all they can have any information pertaining to the serial killer, because we have circulated all the information pertaining his appearance, let them submit the information to us. We have even submitted our numbers to them, and in case of anything, let them liaise with the local administrators for the purpose of this information getting to police immediately so that we can apprehend this person. No nyisa dira margi kaka jotend arita kwe maduogo geno ne jopiny modagi luoro kalwe kod arita kwe mosembek ni kono. I just want to also to confirm that Yala sub-county has remained calm for the past few months, apart from this incident now which is coming up. But I promise, anytime we are going to get rid of this individual. Magi bire kinde manyuola mar Veronica Odongo, chiliel manowito ngimane yo magalagala no, obago nyasi mar ik mare chieng' ngeso ni, kata odoko ni onge lipot mora mora, magiseyudo wi okang' manonro sechope wi nek mare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Lipot mar duol manono tije obila IPOA oyango ni obila ne okoluwo chike kendo norocho ratich jong'anyo e ng'anyo ang'wen manobagi e dwe mar auchiel kod 7 higani. Lipodno oyango ni ji 65 nowito ngimagi, jomoko 342 noyudo hinyruok ka obila 171 bende nohinyore e ng'anyo ang'wen go ma bende noweyo ka mwandu manengo gitara okethore. Simfros Okinda giler.
Ango tije obile pachoka korogolo lipot ewi nonro kotenore kod ng'anya ng'wen manobagi pachoka e dwe mar 6 kod 7 higani. Ng'anya ng'wen go oting'o manobagi tarik 12 dwe mar 6 kaluwore kod nek mar Albert Ojwang manotho e tesend obila gi manowang'o i jopiny kendo siayo ng'anyo. Ng'anya mar ariyo nobagi tarik 17 dwe mar 6 bende e boma ma Nairobi kod Mombasa kapod ni manyo ratiro ne Ojwang manotho e tesend obila ma Central Nairobi. Machielo nobagi tarik 25 dwe mar 6 manen rapar mar rowere manowito ngimagi e ng'anyo manobagi dwe mar 6 higa mokalo. Ng'anyo mogik e higani nobagi tarik 7 dwe mar 7 mano ne rapar mar Sabasaba mar 35. IPOA yango di ji 65 nowito ngimagi, jomoko 342 noyudo hinyruok ka obila 171 bende nohinyore e kinde ng'anyogo. Obila seyo kuom remruako notis manochiw kod jong'anyo ewi ng'anyo mane gichano ma en ataro mar chik. Mar ariyo IPOA seyo obila kuom oro obila moko maonge lep tich mondo odhi orakre gi jong'anyo. Gimachielo en ni obila noremruako baj mayangogi e sama girakore kod jong'anyo. IPOA mawacho ni nooro ji 48 mondo non ng'anyo makamago e counties mopogore pachoka lero ni jokanyogo nondiko piny kuo manotimore gwenge mopogore e kuonde ma ng'anyo notimre kamoting'o kwe dukni kod ketho mwandu mag sirikal. Kamano bende IPOA wacho ni achudhe moko nodonjore e jong'anyo kendo rocho ng'anyogo manochakore kaka ng'anyo mamuol ahinya to e kaunti ma Nairobi kod Uasin Gishu gimanomiyo jong'anyo ohinyore kendo piny okethi. E boma kaka Kakamega dirise mag nyamburko mag sirikal nokethi. Bungoma nyamburko 2 mag obila nokethi ka nyamburko 9 mag piny owacho bende nokethre. E boma Malindi nyamburko mar obila mag okwach kich nobagi kite mokethi. Kameru nyamburko 8 mag obila dirise ginoto. IPOA kata kamano poyo obila manitiyo Mombasa kuom tiyo kare gi jong'anyo kendo temo gayo gi maonge teko mathoth. IPOA tieko ni duol mar obila National Police Service ne okotayo ng'anyogo kaka chike mapacho kadwaro kendo norem kedo kod jonjore mamoko mane wachore ni ne siro sirikal e kinde ng'anyogo. Ringre Victor Otieno manochwad gi lisasi e kinde ng'anyo matarik 25 dwe mar 6 higani gikone koro okaw dalagi e kaunti ma Bungoma mar kowe e kare mogik mar yueyo. Victor ne japuonjre e kar tiegruok mar Thika Technical Training Institute. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jopuonjre mar kar tiegruok no osingo mar neno ni ratiro oyudore ne rawerano. E kar kano ringre ma General Cargo mayudore Thika County ma Kiambu, wede kachiel kod rawere mag kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute nochopo mar kawo ringre Victor Otieno manotho e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar 6 higani. Lipot mar bero mabende notime kar kano ringre no ma General Cargo noyango ni notho kaluwore gi lisasi manojuke kendo chwado wiye. Justice for Jaboro! Jatend jopuonjre kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute Jesse Wanyiri owacho ni ok en kare kaka rawerano nowito ngimane. Paro mabende nosir kod jalup jagoro mar riwruog kinde bade ma Thika Mwaura Muroki. Victor, na tunataka kusisitiza na wale wanajua wa Kenya, hakuvamia polisi yeyote, hakuinsult polisi yeyote, alikuwa amejificha, lakini chuki na kutaka kuondoa firstborn wa familia ya kina Oduo ndo ile hapenia. To what end will the police be the ones to kill, then investigate themselves and even pass judgment? We really need to stop this hypocrisy. The police know who is responsible for this. They themselves took the life of Victor, and if any justice exists, then let those people not know any peace. Patrick Oduor mawuon Victor no yuago nek mar nyathine makayo kadwaro mare maduong' en mondo mi duol marango tije obila pachoka IPOA otim nonro margi mapiyo mok ginindo e nyabathe konchiel. Tulienda IPOA wakachukua statement, kutokea hapo wakaniambia bado watanihitaji, bado wanatafuta evidence, which means police ilikuwa bado hawajawapatia report, na wakaniambia hii report watapata kwa DCI huko. Jopuonjre go singo masiro familia no kachiel kod neno ni ratiro oyudore ne nyawadgi Victor Otieno. Victor could be here supporting his family financially, but now it's the pain. Sisi kama vijana tutaungana, we will mourn with the family, we will cry with the family, but we will not mention the name of Victor in pain, but with power. His justice, we shall demand it.
If demanding the justice of Victor will cost our blood, so be it. Victor ibiro kow kare mogik mar yueyo tarik 26 dwe ni dalagi e gwenge Makalala mayudore Webuye West County ma Bungoma. Efinya Kidi, Ramogi TV. Anyuola moro modaka e gwenge mara kwa Karama, Kongowea, e od bura Manyali, Mombasa, koro yuago ratich nyargi mane ochiel gi magina monegi gi jogo ma ichich godo ni jonjore mane omanore. Miono maloko hand M-Pesa ne omonji e dhode bang' loro ohala kar sa 3:30 mar otieno gi achiji 3 mane oringo lal gi apiko mane gintiere godo. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' makwa Karama e od bura Manyali, Mombasa. Kae ne wayudo ka rumbi mar lit kod kuyo kwako wede kod osiepe Jude Ndunda, ma en miyo ma ja ohala mane ochiel gi magina gi jogo mapoko yangi chieng' ngeso mokalo. Kaluwore gi joneno, miyono mane oriko loro hande mar M-Pesa kar sa 3:30 motieno ne ochiel gi magina kosechope dhode gi achiji 3 machalni ne kiye kanyo. Vile sikujua mwanzo nikichungulia nipata bodaboda imesimama. Lakini kwa ile ukweli sikujua nini chaendelea. Baada ya dakika 2 ndo nasikia kama risasi zinalia. Nikitoka naona watu wanapanda pikipiki tu wanaondoka. Sasa ndio tukangangana, nikaambia huyo jamaa beste wangu tufungue tuone ni nani ameuliwa. Sasa kutoka hapa nje nikapata mtatangu ameanguka pale. Alikuwa amepikwa ya hapa na ya chingo. Alipokonywa kipochi alikuwa amebeba na simu 2, na walipoenda Manjangiri simu ilipatikana Mbungoni area ya Mbombululu. Simu ikaokotwa ikapatikana zimetupwa. Jago magilo kogokoni ne gitiyo e odiechieng' mangima magiloro kanyakla maonge wach kata dalili mora manyiso ni ngima nene nie Kindakuru Gasumbi. Kabla auawe tulikuwa na yeye tukafunga nduka vizuri. Nikaenda kula sapa pale kwa hoteli. Hapo ndo andi yangu mdogo mwenye walikuwa naye. Kaona amekuja amekimbia. Na niambia singe andi yako amepigwa risasi na ameuawa. Kanaambia nimesikia kuna mwanamke wa M-Pesa ameshutiwa pale Karama na ni kama Judy. Mimi nishindwa hata na kusimama. Hakuna mtu amekamatwa, hatuna habari, tukiwauliza wanatuambia tu wanaendelea na uchunguzi. Bado hatutajua hawakutujulisha kitu. Kata kamano, anyuola no ywak ni kata bang' chwalo lipot ne obila, onge achich mora ma osemaki ka itudo gi wach makamano endo, kaluoro margi en ratich nyargi no kidek lal mana kamano. Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Njundi alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo. Na ni mimi sina wala mbele wala nyuma. Kwa hivyo jamani, ana mtoto. Wazazi ni sisi tunawasaidia. Twaomba ukweli, mtusaidie kwa haki yake itendeke na ionekane jamani. Huyo ndio tulikuwa tunamtegemea kama familia. Mimi ndio last born kwao. Tulikuwa tunamtegemea kama familia. Baba yangu alikufa hata kumaliza mwaka. Ndiye alikuwa anasaidia sote familia. Mtoto wake ako form 2. Hatuna mbele wala nyuma. Tutaka usaidizi. Sisi tunaumika kama familia kabisa. Magi timore seche gi majodak ma alwora no bende koro yuago wach rochruok mag arita. Usalama uko chini kabisa. Kwa sababu watu wanaporwa kila dakika. Hamna usalama hapa, kusema ukweli. Manake ikifika saa 1 kila mtu nyumbani anafunga. Hakuna CCTV, alafu pia mataa. Hizi taa zetu hapa zioneshi. Kidogo kulikuwa tunaomba mataa pia hapa watuwekee. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Moko kumuone e gwenge maga North Kabwoch e kar chung od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko ka jiwo jomachuo mondo okaw ting' mar konyo min utegi piro kendo rito nyithindgi matindo mar neno ni nyithindo odongo ka gin kod ngima makare. Ma en kaluwore gi puonj ma giyudo e wi rito nyithindo ma hikgi nyaka piny mar dweche 3. Ali Abich nigi mathoth.
E gwenge mag North Kabuoche ka chud bura mandhiwa riwruok moko mar piny owacho maongere ni Child Fund marango ngima nyithindo ma hikgi ni kind 0 nyaka 3 mar neno ni gidongo e yo mowinjore ne ochako chenro mar chiwo puonj ne wuone gweng'no e ber mar bedo machiegni kod nyithindo ka gikonyo min utegi rito nyithindgi e yore mopogore kata e seche ma min nyathi onge. Lucas Onyango en achiel kuom wuoro mokawo ting' mar rito nyathine ka opire kata e kinde ma min ode onge ka okoni kuom thuolo malach. Thoth joma chwo bolo mana ting' mar rito nyithindo ne joma mine kendo gibed gi thuolo mar ng'eyo kaka nyathi onego bed ni dongo. Egi chon ne an kuom kia to gi sani koro kawuono an kuom ng'eyo nikech nyathi kare en marwa ji ariyo. Onyalo denyo tanyalo ruone nyuka momadhi kata anyalo tedo ne kuon mocham ka nyathi moseromo chamo kuon. Anyalo chwako ne kata chak momadhi. Ka sama min gi onge kata koponi odhi oko lepe manorwako to an kod ng'eyo sani nonego bed ni alonyo gigo taluoko to kaseluoko taloko ne manyien. Lucas wacho ni wuone makawo ting' mar piro nyithindgi e kinde ma gidongo ikawo kaka jogo maonge dwol e utegi ka ok ni ber mondo miyo kaachiel kod wuoro kaw ting' maromre mar rito nyithindgi. Nitiere chwo mang'eny mosewacho ni chi ng'ane oloyo, chi Lucas ni oloyo Lucas manade. To mano ok rachna nikech sama rito ngima nyathina kanodwanyore to aywe kata kawe loko ni lewni to aluoke to aneno ni ngima nyathino ema kinyne konya. Mama ting'o e dweche 9 monyuol nyathi koko chako pidi machiemoro nyathi wuothi. Nyathi odong' e wiye ma kata nyathi oyud mana kadwanyore ok nge ng'ama ng'iyo en ma en godo kende ka ji chiemo e mesa kik iket nyathino kama chiemo biro lilo na kado kawuono an achiemo don ka denda ber moloye. Moko kuom joma chwo ma bende okawo ting' mar piro kendo rito nyithindgi wacho ni puonj ma giseyudo wach rito nyithindo miyogi mijing'o mar bedo machiegni kod nyithindgi ka gikonyo kata min utegi tero nyithindo e klinik ka gijiwo joma chwo mondo kik we ting' mar rito nyithindo ne joma mine kende. Koro wapuonjore gik mang'eny e weche ler, e weche rito alwora, kaka alwora nyathi nyalo bedo gi kwe kich kwariwore pamoja to nyathi bende dongo kohero waduto te. En mondo mi nyithindo ma wan go odag e ngima mowinjore. Coordinator mar Child Fund Mary Ochieng wacho ni chiegni kuom nyithindo 100 manie kind higa 0 nyaka 3 43 ok dongo e yo mowinjore nikech giyudo arita makare kuo kuom jonyuolgi kendo mane makoro miyo gidhi nyime gi chenro mar puonjo joma chwo ber mar kawo ting' mar rito nyithindgi. Statistics wacho ni kuom nyithindo 143 kuomgi ok dong maber mowinjore mondo mi obed gi full potential margi. Mano en atamalo mang'eny omiyo chuno nyaka walok kaka wang'iyo nyithindo mondo mi nyithindo gigo mowinjore manyalo miyo gidonge e yo makare momiyo gibed joma dongo manyalo chopo dwaro monego bed ni gitimo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ji maromo 177 mane ochiwo bath lopegi ne gedo mar lai mar pi e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme oyudo chudo mar omenda maromo $15.2 mawuok kuom piny owacho. Mayo tim kokalo kuom duol ma ochung' ne pur makeyo pi e puothe The National Irrigation Authority e tielo mar 2 mar chudo. George Juma gi mathoth. Dweche 4 bang' ji maromo 80 mane ochiwo lopegi mondo gere lai mar pi e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme e sabkon manyate kido chudo margi ji mamoko maromo 177 ma bende yando spido ka ito chudo margi oyudo chudo mar omenda maro $15.2 e tielo mar 2 mar chudone. Jogo ma oyudo chudone osebedo ka rito kuom higni 11. Rite gaming'a chakre ne irrigation chakre madhigni 11. No mara ochopo nikech ochope wang'e kata obedo ni warite gaming'a to chope wang'e. Pesa ni en pesa mosebudho ma ka wayude kawuono kian as one of the farmers awinjo kamor kech aneno ka odhi konya e medo pur. Koro wadwoko ne sirkal erokamano kendo wadwoko ne jonia kuom paro maber mondo mi gipar ko joma be nosebedo kane gomba ni be chiemo noyude pesa ni odonjgo kata mani. Chiendo machuni ne otele kod jakom mar bodno man National Irrigation Authority Midusa Gilbert Maluki mane owacho ni pod nitiere omenda ma odong' maromo $35 ma pod gidhi chulo jogo eko ma odong' e kinde mabiro. Maluki wacho ni chudone
okosetimre dichiel nikech pod nitiere wege lo ma pok obiro mondo koro ket kokgi ka giyie kod chulono ma omigi kod piny owacho. Leo tumekompensate wakulima 177 na zile pesa ambao tumewapatia kwa zile shamba, ile shamba lao lipitia kanao ni 15.2 million. Okwayo jogo modhi e doho kawo tonde kod weche mag chudo mondo yie koro gol cases go mondo ibed kotwak kod piny owacho. Jambo ambalo linatuzuia kutomaliza hili jambo, kulikuwa na kesi kwa koti ambao kuna wakulima ambao wameshtaki National Irrigation Authority, na kwa hivyo tunahimiza wakulima, we are requesting and urging all the farmers, kindly let us register our consent that we can remove these things out of the court. Piny owacho keto tenge omenda maromo milion 68 ma ichulogo jogo eko mane ochiwo bath lopegi ne piny owacho mondo koro ger e kuondego mabende koro piluwo e kar purni malo akuja irrigation scheme. Magi biro kinde ma jopur bende koro dwaro mondo piny owacho tiek gedo mar kar purni ma nyaka sani kuom ekas 10,000 mana maromo ekas 7,200 kende ema pi osechope kendo pur koro dhi e nyime. Ne scheme no chakore chon. Tanyalo wacho gi dhok machielo ni no lack political goodwill. Nikech serikal mamalo nowinjo tiek scheme ni gi higa 5. Kendo wakwayo serikal ni koyie to ogol pesa mondo mi ochop tunge duto te, kuonde duto te e Nyatike. Jopur bende koro ywago midhier ni kaka nderni maricho e kar pur malo akuja irrigation scheme. Gima de tim mapiyo piyo en kaka sana yore shida mar yore e scheme kanyo richo. Sewinjore gi manager mar Nia Maka ni wadhi bedo piny wane wago kwan nderni mage culverts mage ma okethore, waketinegi pesa mondo mi access kage nyalo bedo ni gidwa wuok, joma dwa kawo rice, joma kelo mondo for drying for sale gibed gi access. Bad migaono mochung' ne pur ma ikepi e puothe National Irrigation Authority wach ni gidhi nyime kod tieko gedo mar kar purni magiwacho ne nitiere kod nyalo mar golo chiemo mathoth e kaunti ma Migori. In the next 2 to 3 years we are going to do the infrastructure because we are looking around 700 million. Kuja has the highest productivity in the rice schemes because here we are getting about 3.6 tons per acre. The national average is about 2.8 tons. En scheme mapoko dhi mabor, koro wadwaro welo mondo bi warwako gi puothe duong' gi konywa pur. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwaramogi Jwangi report mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori ema ochopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Joshua Wuor wacho ni awinjo chenro malera kantiere Ochodororo, Migori County, Daham. Vitalis Ochieng' wuod game karario bende wacho kae na mor kendo an kodi kaluwo chenro e yo makare. Nek matimore gema ketowa e alwora marach. Jalango Tieno bende wacho no yo makare ka entiere wich luma bis. Nyakwaramogi Jwang med kete Ramogi TV akawo mana yueyo madundo gi sani aduogo kod nonro mar gazet kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860*286#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kache kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Erika kaero jawar pamana. Nyakwara Mugejong dakika en pradek kod auchiel tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet. Okinyi makawuono antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wanon ni gazet. Oyawre Kizito ichiew nade? Achiew makare Joyce. Machiegni. En okinyi majaber. Ma odiochieng' ma tich abich. To Joyce wacho nang'o? Jakoth maber en man makwongo miyo pidho rombe kata en pod odenyo. Koro kwongo pidho rombe eka en ang'o ng'iyo kare bang'e. To bende wacho nang'o mar mondo mi ji oganda wuothe bathgi. Mondo inyisgi yo wuoth nyime. To mondo ichwalgi kata idhirgi wuoth ka bangi. To mondo itelnegi koni wuoth kodgi. Mano bembe makelo jatelo bedo makare. Koro jakwath maber en mane? Mwinjo be ne kwongo pidho rombe monde. Mano wawacho kwa jogo oganda. Kata kamano machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono gazet mano ma Daily Nation kachiel kod The Standard weche mag miyo pek okinyi makawuono Kizito wanyalo wacho ni gin weche machalre kalore ni gin weche ma otudore kod ohanda uso nyarogno mosebedo katimore e pacho kae kendo nonro setima nonro oyango malingling mosebedo katimore mane od thieth ma Medihill mayudore Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu makmana ni weche kaka gikete emopogore anno ka The Standard okete kae ni dirty organ trade dirty organ trade ka Daily Nation to koro okete kae ni how MP Mishra made millions in organ trade kata kamano giduto gitudore kod weche go mago mag uso nyarogno kata kamano Kizito adonwa chako kod gazet mano ma Daily Nation okinyi makawuono gazet ma Daily Nation kopogore kod weche mago mag uso nyarogno makoro itudo godo kod itudo godo mane en jaod bura makeses Swarup Mishra makoro nyaka sani koro wach ni kanye bobed ka ing'ado ne kuoma mano mar kalure kod maundu makoro miene kopogore kod mano weche mag somo benano ka giketo kanyo picha mar jatend migawo mochung' ne weche go mag omenda John Mbadi makoro nowacho ni nyaka sani sirikal onge kod omenda moromo mar chwalo somo manono e skunde mag primary kaachiel kod mago mag secondary. Kizito adwano chak kod weche gi mago mag uso nyarogno makoro ilieko nosebedo katimore mane od thietha mano mar Medihill. Adwano dhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation kwa nyalo mana yudo it gazet mar 10 mar gazet ma Daily Nation okinyi makawuono ondiki ka ni Medihill on the spot over organ trader. Wang'eyo ni jatend migawo mochung' ne weche go mag thieth e pacho kae Aden Duale ne ochuogo kamiti mano mar ji 18 mar mondo mi otimane nonro kotudore kod weche mane liekore mano mar bero kaachiel kod loko nyarogno kata kidney transplant mano sebedo katimore e od thieth mano mar Medihill. Kowuok e nonro kata kowuok e komiti makamano gine makoro gigolo nonro maket kod mae Kizito. Joyce mana kaka iwacho non wang'eyo ni jatend migawo mar thieth Aden Duale noloso kamati mar ji 18 mar mondo mi notim nonro ka weche nowuok kanyo ni osiptal mar Medihill nitiere kaka timo uso nyarogno. Koro report nowuok
Lipot manuwuok kanyo Joyce koro oketo seyo no osiptandno makoro jagono manochake ma bende jakom mare ma en jaod bura ma KSS mano Mishri koro kaachiel kod lakteche moko kanyo adek Joyce koro gin jogo ma koro dwaro mar mondo mi otimnegi nonro malong'o ka koro itudogi kod ohala ma kamano Joyce. Koro ohala mar nyarogno Joyce ne otim nonro e osiptende 33 to kuom mago osiptende ma chiwo thieth mag nyarogno kanyo. Koro kuom osiptende 33 gi oyudo ka mano mar Medihill ema koro nitie kod chochni mathoth ahinya kanyo Joyce. Maduto iwacho kanyo nang'o nitiere jotuo ma nonro gi malong'o ok ong'ere kanyo bende nitiere moko ma koro nonro moket kanyo iwacho mana ni gin kia moa Israel kanyo Joyce. Ma bende kiduogo ing'iyo kanyo iwacho ni kuom nyarogno maromo 476 manotim e kind higa mar 2018 nyaka dwe mar adek 2025 iyudo ka osiptal mar Medihill okawo atamalo 81 kanyo duto manotim kanyo. Ma Joyce wacho nang'o wach ma bende ne dongo mapiyo ahinya kanyo mayudo ka nyarogno mane ogol kanyo maromo 82 kuom jotuo 82 notimre e kind higa 2018 nyaka 2020 kanyo 70 notim chakre dwe mar 9 2020 nyaka 2021. Tido ka 324 otimre e kind higa 2021 nyaka dwe mar adek 2025. Ma wach manotimre pia ahinya makoro ne kelo chich mathoth ahinya ni weche mag uso mag nyarogno timre kae. Ma Joyce bende kirango kanyo iyudo ka jotuo magolo nyarogno kanyo gintiere kind higa 8 nyaka higni 80. Mano lipot wacho nang'o ni king'iyo jotuo 150 nyaka 170 hikgi nitiere 65 kanyo Joyce. Ma bende koro wuok kanyo nang'o kanotim nonro osiptende gi Joyce tiyudo ka uso nitiere kako pogre. Mayudo ka osiptal thothgi uso nyarogno kata sama iloko ne ng'ato nyarogcha kakawo siling 9,743 to osiptal Medihill ni to kawo $2,313,324. Ma bende yudo kanyo ni Joyce jo Kenya ni uso negi nyarogno $2,000,000. Jo moko mawuok e pinje mantie Afrika uso negi nyarogno $3.2 ka moko mawuok e pinje maoko mar Afrika ti uso negi nyarogno $4.4. Ma magi duto koro nyiso nang'o nitiere chochni osiptal mar Medihill ni. Nitiere pogruok malach ahinya kaka gitimo tijegi kopim kod osiptende moko be manotime nonro kanyo Joyce. Koro wach ma kamae koro omiyo koro jaod bura ma en wuon osiptandno kaachiel kod lakteche moko adek kanyo kodwaro mar mondo mi otimnegi nonro kendo kawo nigi okang' mager mar chik kitudogi kod ketho mar rocho ratiro mag oganda. Nikech iyudo ka niwach ni tiyo kod udhier ahinya mane lombo to dhi golo nyarogno to pesa mimiyogi en pesa matin ahinya. To mana kaka iwacho ni mano wuon osiptalno makoro oyang kanyo kaka Dr. Swarup Mishra ma en chairman kaachiel kod director mano mar Medihill Group of Hospital. Wantiere kod Dr. A.S. Mathi ma en nephrologist, Dr. Sananda Bag ma en urologist kaachiel kod transplant surgeon, kaachiel kod Dr. Vijaja Kumar ma en the anesthetologist. Giduto gine makoro iyango ni gina ne gidonjo kata ni gitudore kod maundu mosebedo katimore mane od thieth ma Medihill. To bende kizito aneno ka gazeti mar Daily Nation bende otemo yango kalure kod nonro manotim kod kamiti mar ji 18 mane jatenda migawo mar thieth Aden Duale ochuogo kanyo mar mondo mi otim nonro makamano. King'iyo kochakore gi malo kanyo aneno ka ok giyango nyinge jogo mane oyudo. Ng'iyo jal mokwongo kanyo yang nyinge oyangi kaka AYJ ma en recipient matiende ni ne oketne nyarogno manyien.
nyaka sani wacho ni en nyathi manyako ma pod tin. Sani en jahigni 13. Wanyalo wacho ni 13 gi nus kanyo. Iwacho ni e kinde mane timo ne bero mano mar nyarogno kata ni wilo ne nyarogno ne ojahigni 8 to mano ne en higa mar 2022. Mano kaluwore kod report mowuok kuom kamiti makamano. Iwacho ni e rekod mano mar osuptal mane gineno, rekod makamano yango ni kazinde mane ogolo ne nyarogno makamano. Kata kamano e kinde mane ogol ne min mare simu, mir mare to koro nowacho ni owadgi emane ogolo nyarogno bomiyo nyathigi manyakono. Kata kamano min gi ne ok dwa wuoyo matuta kotudore kod chiwo kata nying owadgi no, bang'e to ng'ado simu. Kose ng'ado simu to koro wuondore ni ok onyal lose yo makare, gino miluongo kanyo ni language barrier, kata ok ginyal winjore yo makare. Kwang'iyo recipient machielo moyang kanyo kaka HM, iwacho kanyo ni en bende nowacho kanyo ni owadgi emane ogolo ne nyarogno. Bang' mano to ong'ado simu, matiende ni nokodwar kata yango nying owadgi manogolo ne simu. Kata kamano kong'ie fainde ma iketo piny ni ng'ama nogolo nyarogno, ineno ka nitiere pogruok kanyo. Ogo namba manoyud kanyo kaka namba mar dona kata ng'ama nochiwo nyarogno mare. Iwacho kanyo ni namba makamano mane ochiw kanyo kaka mar dona ne ok dhi kata ne ok donji. Gino makoro ne kelo penjo makoni kod kocha kotudore kod nemni miketo kacha mag jogo magolo nyarogno ka gichiwo ne joma moko. Tanno ka bende podi nitiere cases mopogore opogore ma kamiti makamano podi omedo chwalo makoro nyiso kaka chenro no mar bero osebed kitimo e yorno ma ok ni kare. To mana kaka isewacho, nitiere jogo maseche moko dhiera ilombogi ni kigolo nyarogno mari achiel to ibo bed ka imiyo omenda, to bende en omenda moro matin ahinya. Kes mogik ni mano mar MK moyang kanyo kaka recipient, iwacho kanyo ni patient makamano kata jatuo makamano ne okonfirm ni toka noset ne nyarogno makamano to dende nodagi adapt ne nyarogno makamano, gino miluongo kanyo kod dhongere ni rejection. Bang'e nogol ne nyarogno makamano kendo nochako gino miluongo kanyo ni dialysis. Kata kamano ento noyango ni nitiere kazinde moro mane ogolo ne nyarogno makoro noketne. Kizito Joyce, nyarogno en fuon maduong' ahinya e del ma bende wacho kanyo ni en gino migolo ka jomoko onge kod ler malong'o ahinya kanyo ma koro chiwo chich maduong' ahinya. Omiyo mana kaka iwacho no, nonro mochiw kanyo no onge adiere iye. Ng'ato wacho ni mara nyamin gi ema nogolo ne ng'ato ni ng'ama nade nogolo ne, ka koro mar mondo mi otim nonro matut oyud ni to nobedo nade. Simbe manoket kanyo koro dhi mana ok donji. Koro Medihill e osiptal ma koro itudo kod chochni mantiere weche mag thieth ma nyarogno e pacho kae, ka koro loke gir ohala ma ilombo jogo ma dhier to golo nyarogno to miyogi pesa matin, to nyarogno dhi usne jogo ma lwetgi omewo e pesa moro mamalo ahinya kanyo ero. Ma koro kelo chochi maduong' ahinya kanyo Joyce. To bende aneno kae kaluwore kod nonro ma kama iyango ni thoth jogo ma kinde mathoth golo nyarogno iwacho ni gin jogo machuo ma osebedo ka golo nyarogno margi, ma nyalo bedo ni kaluwore kod pek ma seche moko ng'ama dichuo kale wacho ni seche moko ka golo nyarogno komiya pesa moro tanyalo konyo godo familia mara. Kata kamano wang'e ni podi bo med ka itimo nonro matut, kata ibo med tim nonro matut kotudore kod mano mibadhi kata chenro mano mar uso kata loko nyarogno e yo ma ok opuodhi e od thieth mano ma Medihill. Kendo jogo moyud kod ketho ibo bed ka ikawo negi okang' mager kaluwore kod chike ma pacho kae. Kizito adwa wadog chien wang'iane weche matimore it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5 mano ma gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae odiochieng' manyoro ne oyango ni okonyal riambo ni nyaka sani ondike kae ni we've been living a lie on funding free education. Mane gima jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi nowacho e kinde manochopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo. Nyaka sani koro Mbadi nowacho ni piny Kenya onge kod nyalo mano mar medo chwalo somb nono e skunde mag primar kachiel kod mago mag sekondar. Kowacho ni gope mathoth ma piny Kenya nigo ema koro thung'o piny Kenya miyo onge omenda moromo manyalo konyo e chwalo omenda madirom 22,244 mowinjo bed ni ichwalo ne jopuonjre manitiere secondary higa ka higa e kinde mag dhi mbele kod sombgi. Kizito Joyce, ma wach ma jatend migawo mar omenda John Mbadi nyowacho sama nyogi chopo e nyim aput mar somo kanyo Joyce. Kama nyowacho nang'o wasebedo mana kodak weche mag miriambo e chudo mag somogi. Kowacho nang'o
kikawo omenda mano kete budget mar bilion 54 mondo mi pogi gi kako onego bed ni kete mano kama jopuonjre mantie primary monego bed ni yudo 1,500 kanyo jopuonjre mantie skundego mag junior monego bed ni yudo 15,000 kod mago mantie secondary monego bed ni yudo 22,000 ok donji. Mowacho kanyo wach kanyo nang'o ni pesa kanyo makoro keti en 16,600 mano kowuok 22,244 kanyo. Joyce, ma wach mano biro kinde mane riwruok mar jotend skunde koro ne golo ng'ur margi ka wach ni omenda duto pok ochwal mondo mi ota weche mag somo e kanyo. Ma bende iyudo ka koro jaod bura mano Rebecca Tonke mawuok Narok bende noketo tend migawo mar somo tesento dak ne gi nyis skunde jotend skunde mar mondo mi oti kod omenda mantiere no mar wuondogi ni omenda ma kama ibro migi 22,000 to mano gima onge ok chopi. Joyce, ma ywak mosebedo ga kinde chakre chien kucho ni omenda ok chwal ga duto te monego bed ni chwalo kanyo. Koro odiochieng' manyoro nyo wacha yanga kanyo ka jatend migawo wacho nang'o Kenya onge kod nyalo. Mano nyiso jood bura ni ka gidwaro mar mondo mi omenda no chopi to koro gin mondo gidhi gimed pesa ma kamane budget. Kendo kane giwacho nang'o jood bura bende koro ne ni kwayo mar mondo kwayo jood bura mar mondo mi omenda mar kar chung' od bura mar CDF cha ni mar mondo mi koro nduso duok korka somo kucho to kama bende nido ka pek ni nitiere ka koro gin bende giwacho nang'o ni omenda mitiyo godo mago michwalo go kata ichiwo go weche mag dongruok minjoga nia economic empowerment mitimo ga jumbe ka nineno moko kanoter kanichiwo pikipiki chiwo tangi mag pika koro giwacho ni omenda mitiyo godo kor juma ka juma gi ni ema mondo mi okawo duok e korka somo koni. Kech Joyce iyudo ka somo ni en gima duong' ahinya kendo kelo midhiero kanyo ahinya. Ma wach mayangre kanyo Joyce kineno kanyo iwacho nang'o ni king'iyo tam mar 2 ma koro wantiere ni koro king'iyo mano mar higa 2022 nochwal omenda maromo 4,200 mano ne sekondar kucho ewi nyathi ka nyathi. E higa mar 2023 tam mar 2 nogo nochwal omenda maromo 4,100. Ka koro nibire sani omenda mochwal kanyo en 3,471 mano yang kod jaod bura ma Mwaya Omboko Mulemba mama koro wacho kaka sani koro emorach ahinya omenda mano chwal kanyo koro Joyce magi mana weche mag somo koro wacho ni sani koro yudo nok mar omenda to somo e maduong' Joyce monego bed ni keto ne omenda moromo kanyo ma bende koro mano biro ka jotend skunde ne dwaro mar mondo migi omenda maromo bilion 18 mapok ochiw kanyo koro bende dhi yudre ka koro jatend migawo mar omenda monowacho ni onge Kenya onge kod nyalo otek nikech kata jatend migawo mar omenda John Mbadi kinde mano loso odiochieng' manyoro nowacho ni omenda mokete budget mano mar somo bilion 54 wacho ni bilion 54 moket ne skunde mag sekondar wacho kanyo ni kigoyo omenda no ma i divide mano ikin jopuonjre duto manitiere skunde mag sekondar e pacho kae wacho no omenda makamano okoromo mar mondo mi japuonjre ka japuonjre oyud 22,000 mano higa ka higa ikinde mag dhi mbele kod somo. Mbadi nyaka sani koro wacho ni ka igoyo kwan malong'o ka i-divide kata ka ipogo omenda makamago ikin japuonjre ka japuonjre winjo bed ni yudo 16,000 gi 900 mano higa ka higa gino mopogore kod 22,244 mane momiyo jokanyo mag kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo ne penjo migawo mar somo ni ang'o momiyo ok ung'is mana skunde adiera dak ung'is skunde ni e kinde ma koro giloso budget margi giket ni japuonjre ka japuonjre biro bedo ka yudo 17,000 ma ok 22,000 ma nyaka sani koro sirikal pok ochwalo ne skunde e yo makare. To kapod wantiere wechego mag somo Kizito, adonwa dhi it gazet mar 5 mano mar gazeni mar Daily Nation. Nyaka sani koro mano lai mano mar chwalo omenda ne jopuonjre manitiere e kuonde tiegruok mamalo kata mbalarianya. Nyaka sani koro kaluwore kod Auditor General mano Nancy Gadungu bende koro wacho ni higher education funding model faulty. Gino momiyo nyaka sani koro nitiere jopuonjre mathoth ma iwacho ni owinjo bed ni ne giyudo omenda mano mar somo kata wanyalo wacho ni en HELB kata mano ma imiyogi ka gidonje mbalariany. Kata kamano wacho ni nitiere jopuonjre moko
magino ko winjo be ni giyudo omenda makama nitiere mago ma koro difa somo tiyudo ni gine magiyudo omenda to mago mowinjo be ni yudo to koro koyudo kaluwore kod chochni makoro nitiere lai mar chwalo omenda makamago Kizito. Joyce magama na weche mag somo mal mbalariany kata kuonde tiegruok mamalo mabende koro sani pod ywaruok nitiere weche pod nitiere mathoth ahinya ka koro janon buge piny owacho Nancy Gadhungu bende koro nowacho ni rochruok nitiere kama pek ahinya kaluwore ni bende onge tudruok malong'o e kund duolo maketo nyithindo e mbalariany mano KUPPS kod bede migepe duto mag somo ka Joyce mamiyo weche koro ok dhi makare. Mano wacho nang'o mar mondo mi wachno dhi makare onego bed ni gigi riwo bedo achiel ma nyathi luwo lai mare maber, iluwo ling'any mare kaka okete skul mosom modhi motieki kanyo. Koro wacho ni tudruok ma kama onge. Miwacho kanyo nang'o? Nitiere nyithindo moko maka KUPPS oseketo to gin giyudo pesa kata ka skul pok gidhi e Joyce. Moko bende yudo ka koro ni pod ochoro somo margi mbele gigo break matin to pesa donjo negi. To monego bed ni yudo pesa ok yud kanyo. Ma ni giwacho nang'o? Lai manokel mar keto nyathi kaluwore kod yuto mar janyuol kanyo miluongo ni means testing instrument iwacho nang'o bende nitie chochni mathoth ahinya mayudo ka nyithindo madwaro mar mondo mi yud kony kata sir mar somo gi ok yudi kanyo nikech nonro bende michiwo kanyo Joyce gi nonro ma bende ok donjo yo makare kanyo miyudo ka jogo ma lwetgi mor bende makoro nitiere band mar achiel to jogo ma nyathi jachan yudre ka nitie band mar 5 mano weche manoneno ka nowuok kanyo momiyo weche makamagi koro dhi makare kar somo mar mbalariany kae ma bende nitiere weche mag do ma pod omako wach somo makama Joyce. Koro weche mag somo mbalariany kachiel kod chudo pod ok dhi makare ma bende nineno kachacha ka koro KUPPS niche keto nyithindo e skul niche yudo ka jopuonjre mathoth iwacho ni nyiche ok oro kwayo margi mar mondo mi oketgi weche mag somo kanyo bende nonro bende noseyango kanyo Joyce ni nitiere nyithindo ma bende koro we somo gi e kore mathoth ahinya ma kaluwore ka weche mag chudo mag omenda ma koro nitiere ka ma bende janon buge mag piny owacho Nancy Gadhungu bende koro yango kanyo report mare. Haya nyakona mugia jong magu nyalo somo matute it gazeti mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation Kizito dono dhi it gazeti mano mar 6 mano mar gazeti mar Daily Nation e kinde makoro sectors mag somo e pacho kae yudo midhiero makoni kod kocha nyaka sani koro duola ma ochung' ne chulo osara jotije piny owacho mano Salary and Remuneration Commission nyaka sani koro giwacho ni gibiro bedo ka ginono kata gineno kaka gi review mano omenda michulo jotije mag piny owacho dwe ka dwe kata salary to giwacho ni magi duto gibo bedo ka gitimo kalure ni nyaka sani koro wang'eyo ni kalure kod chike ma pacho kae omenda ma ing'ado ka kuwuok kuom osara iwacho kae ni iwacho ni omenda makamano ok owinjo be ni ng'ado omenda mathoth ahinya ma koro ng'ato dhi dala kod omenda matin nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere omenda mathoth ma sani koro ing'ado kwa ng'eyo mano mar udi mano mar okuma manyien mar thieth mar ing'ado ata mal 2.75 mano mar osara sani koro giseyango ni bobed kaka inono kaka inyalo med jotije mag piny owacho osara margi chike makamago wach ni basic pay okonego bedi omenda ming'ado okonego bed ni kadho 1/3 to iwacho kanyo ni sani koro dhi mochigno chopo mana 2/3 kanyo Joyce koro sani dwaro mar mondo mi odogo nona ne weche gi mar mondo mi jotij piny owacho koro yuda ne omenda maginyatero dala obede maber nikech seche gi magitero dala kanyo koro tin kaluwre kod ng'eto mag osuru ma bende osechopo Joyce nwang'eyo kanyo ni sani nitiere weche go mochopo ming'ado magi gedo ma utegi ni piny ne jopiny kachiel kod okumba manyien mar thieth mar SHA ma bende ng'ado kanyo ata malo 2.75 ka mano mar gedo ma ute nengo gini piny ka atamalo 1.5 koro magi duto wacho ni sano osekelo rochruok e payslip osekelo rochruok osara kanyo momiyo jotije piny owacho sani koro tero omenda matin dala kanyo koro mar mondo miyo konygi ogagi weche malure kod ng'eto mathoth gi koro wacho ni ma wach ma koro dhi loka kanyo mar mondo mi omede gimoro Joyce mar mondo mi giyude gino magitere dalo bede manjang jango konye seche ma bende koro ngima bende wacho ni pek ahinya
koro gigo mamedo ywayo pesa ka golo ofuku ng'eny kanyo Joyce. Aya piny kanyo bende koro aneno ka nitiere mano rawera Stephen Munyako ma en Ja-Kenya mane obedo od twech e pinyno mar Saudi Arabia kuom kinde malach ma koro gikone kaluwore kod tudruok mane obedo kod kony mane oyudo kowuok kuom sirikal kaachiel kod wanyalo wacho ni riwruoge mopogore opogore mochung' ne oganda din Jo-Salama. Sani koro gasedni mar Daily Nation oyango ni Stevo bro bedo ka duogo e pacho kae chieng' tich ariyo mano mar juma manyien kaluwore kod report mano mar Daily Nation. Sani koro giwacho ni Stevo bro bedo ka donjo kata mola e paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport chieng' wuok tich tarik 28 mano kaluwore kod travel documents ma bende gazet mar Daily Nation oneno. En fuongruok ne familia mar Stevo min mare ne obedo ng'ala manyime mar neno no reso wuode kowuok e lakto e pinyno mar Saudi Arabia tok gwandruok mano bedo e kinde kod osiepne mane gitiyo godo ma ochuo kelo tho mar osiepne mano miyo en bende ong'adne kumo mar tho. Kata kamano ne ginyalo chulo omenda madero miliona 150 makoro ne gichulo kanyo kaka blood money makoro ne omiyo Stevo oresi kendo bro bedo koduoge pacho ka Kizito adono adhi mana mapiyo piyo it gazet mano mar 8 kanyo bende koro weche mag thieth kanyaka sani koro ute thieth mago mag piny owacho gin bende koro gibuono kata gidagi ni ok gibibedo ka githiedho jotuo ka jatuo pok ochulo omenda ma owinjo bed nochulo kapok obedo admitted. Ondike kae ni no cash no services, needy patients told. Wang'e ni magi duto biro kalure ni gin bende gisebedo ka giseyo sirikal ni sirikal ok chwal ne gi omenda e wang' sa mane momiyo od thieth mano moriwo Kenyatta National Hospital kaachiel kod od thieth mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu. Sani koro dwaro ni ng'ata mabedo admitted e od thieth makamano ka ionge health insurance malongo to ok rwaki kapok ichulo omenda moro michulo iyango kanyo ni en deposit mowinjo bed ni chulo upon admission. Kizito. Joyce magi koro biro e weche mag okumba mag thieth mawantie godo e pacho ka miwacho nang'o kionge kod okumba malongo mar thieth to koro bedo ni matek kanyo mayudo ka okumba mar thieth mar shani jogo manondikre kanyo na okumba ne gin milion 18.5 kanyo Joyce to kuom magi yudo ka jogo makoro ndik mayudo osara minyayudo kaka ing'ado pesa gi itero e okumba mar thieth ni en mana milion 3.5 kanyo Joyce. Joyce to koro yudo ka koro jogo manondikre ma bende yudo kanyo karomo milion 4.6 gin jogo ma bende koro jok mane iwacho ni koro chwalo pesa gi kanyo gin mana 1,500 kanyo kende manyiso nang'o jopiny manodhi ondikre no kumba gi moko ok or pesa kanyo ma bende koro Joyce nitimo nonro mar mondo ng'i ane nyalo mar japiny ma e chwalo pesa mar thieth kanyo koro iyudo kata ka mago ma bende loko ohala miwacho ni nyalo chulo pesa mar thieth moko jopur nyalo chulo pesa mar okumba ni ok chul kanyo Joyce kanyo ma koro wach ma bende koro kelo peka Joyce en mano nang'o ma koro dwaro ni pesa no chuli chiel higa kind 6,000 nyaka 12,000 mae koro bedo matek ne japiny chulo mar mondo mi obed kod okumba mar thieth motegno kanyo manyalo sire e lak sechegi. Koro lipot mawuok kanyo nang'o jothieth maonge kod okumba mar thieth malongo kaka mago mag SHA kata mogo mag kambi moko mag ji giwegi ka koro bedo kod pek ka gidhi kacha tidwaro mondo mi gichul pesa mokwongo eka gichak yudo thieth kanyo maka onge to koro duoko gi dala ma bende kidhi kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga mayudre Kisumu kucho Joyce bende wach makamano nitiere ni kionge pesa michulo mokwongo to thieth onge mak mana nang'o jogo mantie kod thieth madwaro thieth ahinya mokwongo ema koro itimonegi to mago ma ok dwar ma thieth gi ok dware mapiyo piyo to koro iduoko dala kanyo koro Joyce mag midhiero masani wantiere godo kuonde mag thieth kae ma koro wakwayo piny owacho mar mondo mi oket weche mag thieth go bed makare nikech ngima maduong' ngimano bembe ka wan godo Joyce to onyalo wuok kata mwagora pure e go kwa madhi go e puodho to ka ngimana onge ni delo jony delo ok nyalre Joyce. Thuolo marwe mar nokorumo kinyi makawuono gazet mar The Standard bende waseng'iso Nyakwaramogi Ajwang' noketo weche maket kod mago manitiere gazet ma Daily Nation ginto gindike kae ni dirty organ trade gitemo keto pichni mag moko kuom jogo kata lakteche makoro itudo kod timo bero kata loko nyarogno e yo ma ok opuodhi od thieth mano mar Medihill mayudore Eldoret e kaunti mano ma Uasin Gishu. Wach machielo ma bende aneno ka beto pogore kae ma gazet mar The Standard nitiere godo kinyi makawuono kanyaka sani koro giwacho ni Besigye sani koro odonjo ne piny Kenya kata sirikal mar piny Kenya
kuoma ma iwacho ni unlawful arrest. Wange ni Besigye ne sirikal mar piny Kenya ochiwe ne sirikal mano mar pinyno mar Uganda. Iwacho ka ni Besigye kaachiel kod jakony mare sani koro gidonjo ne sirikal mar piny Kenya mano jakony mare miluongo kanyo kaka Haj Obeida. Sani koro gidonjo ne sirikal mar piny Kenya. Gino magiwacho ni en illegal repatriation mane otimne Besigye e kinde mane intiere pacho kae. Wach ni mogik Kizito kawatieko. Joyce, wach mara mogik en mana paro ne oganda ni ka ging'iyo gazet mar Nation nite mar ariyo nitiere sigana mondi kanyo kuom jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta manyiswa kit telo mane nitiere godo kane chako loch kanyo kaka no iwacho nang'o buk mondi kod ekipara wacho nang'o buomb hedhruok kata gombo ni notiyo kod teko mare modhuro mar mire lope kod osiepe mare medo ka ganda ma joge mane wuok e gwenge mag Kiambu ne yudo lope kanyo. Koro ndik kanyo yo malong'o mano tiyo godo kanyo ma bende kaka jalupne Oginga Odinga bende ne nitiere kanyo mokelo pogruok kanyo. Miwacho ma sigana midwa ndik kuom ndalo adek kochakre kawuono kiny kod odiochieng'no mar Jumapil. Koro iwacho ni odiochieng' ma kiny ing'iyo wechego ma koro kaka piny Kenya ne dwa kawo piny mar Zanzibar mondo mi obed kanyakla mar Kenya to Kenyatta mano jatelo mokwongo noduogo mojwang'o wach ma kamano. Kenya di koro duong' koro sigana no nitie kawuono kiny kod odiochieng' mar Jumapil. Aero kama na yenye Eriko Keo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi walid ne nyakora Mogi Ajwang'a Gazette. Judith Oduko bende ng'isa kae ni good morning Joyce, watching live from Migori County. Ng'isa kae ni Joyce, on matters education, CS Mbadi need to appeal to our parliamentarians to scrap off all bursaries given to elected politicians and all the money be diverted to school accounts direct right from the treasury if things need to work best. Ero kama na inya Judith kuom ketera Mogi TV okinyi makawuono. Nyakora Mogi Ajwang' yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani aduogo ko twak mokwongo e chenro mar opiny. Kik idhi mabor. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar $517 kende. Bid mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mngajua msakrisa ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro en Thundagma. Leo tunakunja kitanda. Nyakwara Mugejuanga ng'isi na kauma na yueyo madundo bang'e tabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Upenya. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejuanga wadwa twako tudore koda yo makare mano mar rieyo nyithindo. Tainyenya to nyithindo mago mag Gen Z. Ma en tok ka jatend piny Kenya William Ruto chieng' Jumapil mano mar juma mokalo ne onyiso jonyuola mar mondo mi okaw ting'a mar puonjo nyithindgi ni mar ma ok oyudo puonj mar jonyuola to biro rado gi obila kaponi gidhi ataro mano mar chike ma pacho kae. Wang'eni rowere mago mag Gen Z osebedo ng'ala manyime inyanya to ekwedo sirikal ma pacho kae kendo kinde ka kinde ka nitiere ng'anyo to gijathoro wuok oko ka ging'anyo ka gipingo gigo maricho ma giparo ni sirikal ok time yo makare. Kata kamano nyaka sani koro wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod jotelo mamoko e pacho kae osebedo ka seyo ni nyalo bedo ni jonyuola emoko rito nyithindo gi yo makare mane momiyo giwuok oko mano mar kwedo sirikal. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejuanga antiere kae kod Lois Okelo ma en jahocho to bende en janyuol mar mondo mi wapora ne wacha ni to jonyuola orie nyithindo e yo machalo nade. Oyawre Lois ichiwo nade okinyi makawuono? Achiwo maber kendo aduoko erokamano kuom yudo thuolo mondo mi watwak. Machiegni twak. Erokamano. Nyakwara Mugejuanga mana kiseneno mane wendo mantiere godo bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora kokale namba mar ote machuok 3600 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwacha kutwak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi awinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso e kinde makoro nonyiso jonyuol mar mondo mi okaw ting'a mar rieyo nyithindgi. Ka kamano to bile mabro bedo ka rieyogi ka giyudore e kamarach kaluore kod chike mapacho kae wawinjane monde. Asiyefunzwa na mzazi wake mnajua atafunzwa na nani? The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So if you surrender your children to the police, what do you expect? No, please, the church, let us work together, because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. Mano jatend piny Kenya William Ruto ka koro nowacho ni en ting'a mano mar jonyuol ka achiel kod kanisa mar neno ni nyithindo
orie e yo makare. Lois Karua Kitwa Okinyi makawuono ang'e ni in bende ni winjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto koro ne onyiso jonyuol mar mondo mi okaw ting'a mar rieyo nyithindgi. Jonyuol oserem e tijgi kosango matimore. Erokamano Joyce, ing'eni kaka jatelo wuoyo no, ing'eni kata mna polis no bende mna janyuol. Aparo ni moro e ng'anyo mokalo cha ne waneno ka moro romo kod mamane e ndara sama gi ng'anyo. Koro aparo ni gimowacho maber, king'iyo kaka janyuol rito nyathine, nitiere e kinde ma janyuol kende ema nyalo bedo ni nyalo rieyo nyathi, to ka nyathi osechopo e higa mar 7 kanyo makoro wuok odhi skul, onyalo wuok odhi kar lamo, to bendo oneno gik moko matimore e alwora kata e piny ma entie, ting'eni koro mago bende jopuonj. Japuonj machielo mar nyathi en jatelo, to gi kaka alwora ne modakie kaka piny ma entiere. Emomiyo kawa wacho ni janyuol kende ema mondo obi orie nyathi, to wachalo jogo mang'ong'o ne janyuol. Nikech sani endi wan kod nyithindo maneno kit telo manitie. Wan gi nyithindo maneno nikech chon ne kar lamo ema ne kamidhi yude adiera, kendo yude joratiro. To wan gi nyithindo masani koro dhi yudo ka kar lemo go eko ema bende ratiro onge, kendo adiera bende onge. Wan gi nyithindo maneno ka joma ok onego yud tich ema koro nigi tich. Wan gi nyithindo maneno miriambo miwacho kod jogo monego bed ni gikaw ranyisi kuomgi. Koro kawa chako wuoyo ni jonyuol kende ema mondo orie nyithindo, to dhi bedo matek, nikech bende wan kod nyithindo modakie alwora ma jonyuol, jotelo gi joma nigi pesa ema uso yedhe mamero ji, kendo gin ema giyawo kuonde to amuna, kendo gin ema giyawo kuonde club ma itime gik moko manjore to giloro negi, kendo gitimogi e tok chik. Koro kawa wuoyo kuom nyithindo masani, to idhi kawo janyuol tikete, tinwang'o ka koro janyuol niga chiedh nade. Nikech en owuon maybe okawo nyathi motere skul, motere Sunday school, kata otero e madrasa. To mondo mi nyathi oyud ranyisi ma koro yudo gi gik moneno, to koro onge kama nyathi dichikie kata jonyuol dichikie gi nyithindo. To mano bende makelo e pinjo machielo Lois. Nyaka sani koro wang'eyo ni gino maduong'a makelo kata achiedh nade pacho kae en kotudore kod rawere gi mag Gen Z. Ang'eyo ni in kachiel kod an wan bende kinde mokalo chien wanyalo wacho ni hikwa ne ni piny, wanyalo wacho ni wan bende ni wan Gen Z e kinde mokalo chien. Kata kamano gik matimore sani ok wane katimore. Nyalo bedo ni ang'o matimore, ang'o momiyo nyithindo masani makoro luongore ni Gen Z emo wuok oko gi force moro makoro akena wach notamo kata jatend piny. Mane momiyo jatend piny koro dok kuom jonyuol, ochalo ka gima koro seyo jonyuol. Nyithindo masani gi maluongore ni Gen Z gi, gin to winjo bed ni irieyo gi e yo machalo nade. Nyalo bedo ni iwacho kanyo ni nitiere age moro ma ka nyathi pod tin, kapok ochopo higni 7, matin ni kapok ochopo e skul, to janyuola ema nitiere kode. E kinde ma koro dhi e skul kacha, koro ok en janyuol kende, to japuonj bende nitiere kod ting'a mar rieyo nyathine. Kata kamano Gen Z gi ang'o matimore ne Gen Z gi, ang'o momiyo giwuok gi force machalo kama waneno sani ni. Ing'eni Joyce, sani wantie kod lony, kendo en lony mararieya, kendo en sani onge giminyalo pando ne ng'ato kata mna nyathi matin bora noseng'eyo kaka itiyo gi gik mag ong'we yamo gi eki, to oneno kendo bende ong'eyo kaka chik wacho, kendo ong'eyo gimonego bed ni timo. To onge gima tek ne nyithindo marowere ka jogo motelo negi, kendo jogo ma onego bed ni miyo gi ranyisi mar kaka ibet kod ngima, ni ma jogo eko bende jok marocho ratiro, to gine ma giketho chik, to gine ma gitimo gik moko ma ok owinjore onego bed ni timo. So mane kaka wan ing'eni chon
mondo ni iyud ni ng'at ma jatelo kata ng'at ma otelo ne kanisa kata otelo ne piny kata otelo ne ni chunga chunga to wacha gima ok adieri. Ing'eno ok ne yot. Ok ne yot bende mondo min nyathi owuond nyathi. Bende ok ne yot mondo ng'atno monyuol obed ni nyalo timo gik moko mong'eyo ni magi gin gik makelo wich kuot. To e sani mago e gik ma jensi neno. To ae ka kiseketo jensi e group to mokwongo onge gima giluoro. Mar ariyo gin jok manyalo kawo gima waluongo ni risk. Onge gima giluoro. Onge gima giluoro. Nang'o? Onge gima giluoro nikech ginie piny ma gik mane waluoro koro osebedo ka gik ma kawaida. Polis mane kwaneno twa ringo ma inyalo gori piny nikech inena nena crown mar polis. Nek sani ema koro gin ginyalo rakrego. Joyce, president Manuel Luoro Mwane niluoko tiendi miwir mo michung' kata mana 6 hours kirito mondo president okadhi. Mano e gima koro sani ok gin go kod luoro mang'eny to ginyalo bende penjo weche. Joyce, pare ni jotelowa kaka wan ne kane ineno kata mana mujumbe kineno jatend kanisa to iluorogi kabisa nikech nonego bed ni ginie jorit chik, ginie jo ket ranyisi maber mar telo, mar dak, mar ngima gi mar kata mana loso pesa. Kani dhi e skul japuonj ne en ng'ama lich to sani sorry, ineno ka japuonj ema bende oduogo morocho ratich nyathi. Seche moko japuonjno emodhi omer. Kwa biro e alwasi ma nyithindo dakie, awacho kendo ni ng'ama duong' monego bed ni nyiso ber mar dak ema uso yedhe ma mero ji kata moko nego tigo. Koro nyithindo odhi obedo ma koro piny otarogi. Ka piny osetarogi, ng'eni ka sama piny otari to koro iwinjoga ni kak ka ng'achacha. Ka sama piny otari tibedo ng'at ma koro onge gimobadho. To gimoko badho ni ema koro miyo nyithindo gibedo kod wang' matar. Kendo gibedo kod chir kod jingo nikech ikwerogi to ikwerogi nadi to in iwuon to ionge kod ranyisi minyisogi. To bende nitiere kaka inyalo duok piny wang' matek ma jensis gi nitiere godo. Kose kuma koro gisechope ni onge kaka inyalo reverse wang' teko ma gintiere godo kod chir ma gintiere godo kod koso luora ma gintiere godo gi sani. Joyce, ng'eni wawuok kuom nyithindo kaka sani higni mokapar ka 5 kata 6 mabiro. Ing'eni gima nyocha otimre ei Kenya ka wanyalo kawe notimre e kinde moro matin to en gima dhi bedo kod chandruok e kinde mabiro. Omiyo nikech nyithindogi gin nyithindo moneno kinego jowetegi. Gin nyithindo mamoko ting'o jowetegi kosenegi. Gin nyithindo moneno gima joma onego bed ni rito kwe otimo nikech gin gik ma koro wuok e lwasi, giwuok maber. Koro wadwa bedo kod nyithindo ma nyaka koro awacho ni okang' moro jatend piny owacho maber. Koro onego bed ni waduogo kod nyithindo kore ot. Wan kod nyithindo ma nyaka koro wagogo mbaka, nyithindo ma nyaka wabed gi winjruok, nyithindo ma nyaka wakaw time mondo wawuogo, nyithindo ma koro nyaka wakaw thuolo ma wapenjie, watwaggo kendo watudrego e mbaka matut. Nikech ka ok watimo mano to nyithindogi biro bedo jok ma ni kod achiedh nadi gi dang'ni mar paro. Tae mokwongo gibiro dhi donje e yedhe mamero ji. Then mar ariyo gibiro bedo joma koro wang' gi tar. Ok adwa luongo ni wang' teko, adwa luongo ni wang' matar nikech en gi chir moro ma owuok kuom gik manotimore. Ok ni ochayo to mak mana ni chirno omiye teko moro kata omiye nyalo moro ma nyaka koro jonyuol ayie kode okang' moro
ni koro jonyuol to kod jotelo to kod jogo manitie momi teko mar bedo kod jo Gen Z gi nyaka koro wadogi ma wachak wuoyo mopogore. Lit ahinya kapod wawuoyo ka wachalo jok mang'ayo wach. Lit ahinya kapod wanyalo paro ni nyithindo gi gionge kod paro maliw nikech gin nyithindo mosomo. Sani ng'eni wan waparo negi ni ng'eni in ng'ama osomo. Ng'eni seche moko inyalo wacho ni nyathini ni Joyce ng'eni in ng'ama osomo to en ok ong'i sombe, en ong'iyo ni oonge gi tich. Inyalo wacho ni ing'eyo kaka ndalo moko ibuogi ni ng'eni tear gas bro lungi ma bro thung'i to jogi oseng'eyo ni Colgate inyalo ketie wang' ema gayo kech kendo mar gayo tear gas. kechno mochuo mi nyaka polisi neno. Inyalo kone nyathi ni ng'eni gini endi bro kelo ni chandruok to en owuon osetimo nonro mong'eyo kaka iloso pesa e yo mok owinjore kendo ong'eyo joma oseloso pesa kamano. Koro wan kod nyithindo ma nyaka koro waduog chien to maduong' ma ok aluor wacho ni nyaka wabedie kod were ma wayienge nyithindo. Nyaka bedie ni inie kod gima kisungu wacho ni values midwa yienge nyithindo to koro idwa chako kod mari e kang' ni dhie mar ng'amachielo to wachopo e kinde ma ok wanyal puonjo nyithindo mag Gen Z gi ni inyalo puonjo nyathini kendi. Nyaka wanywaki to wanywako kuonde manitiere were ma wanyalo ng'iyo kaka values. Mano bende makela e penjo machielo en achiedh nade mane ma nyaka sani koro nyalo bedo ni jonyuol kale ahinya to mago ma nitiere kod nyithindo mag Gen Z nikech wanyalo wacho ni nyithindo gi mag Gen Z gin mago ma onyuol e kind higa mar 1997 kod higa mar 2012 gidhuro ahinya to moko kuom gi adiera sani koro nitiere kod opande gin over 18 kata kamano en achiedh nade ma sani koro jonyuol kale to jonyuol otimo ang'o hie kalure ni jonyuol ma koriseo nikech janyuol nyalo ng'iso kata nyathine ni kik itim ma ento kaka Gen Z nitiere kod rieko moro mopogore kod janyuol mar koro ni janyuol na to tama timo gine nang'o dong we atime atima. Midhiero mana kaka iwinji wacho no midhiero ma jonyuol mag Gen Z kale en ni gimiwacho opogore gi gima gitimo. Gi kaka nene aneno ga seche moko un gi program mar kaka wanene kaka jonyuol neno gik moko opogore mabor gi kaka Gen Z neno gik moko nikech gin kod rieko, gin gisetimo nyaka research, ging'eyo kaka piny dhi kata mokalo Kenya ka. Mano en wach achiel. Mar ariyo nitie midhiero matek ma jonyuol nitiere go ni nyathi dwa chungo okinyi osomo en gi degree to oonge kama odwa dhiye nodhi tiyo kata moyude yutone moro. Mar ariyo inwang'o ka jonyuol aneno gi mang'eny kata wawuoyo kod mang'eny ma neno ka jowetegi moko gin gitieko to giyudo kamoro nikech ng'ama ging'eyo kata gima gin kata kuma giwuokie to en kod lony mar arieya to onge kama inyalo kete to jowetene to neno ka moko nitie gi kuma gintie. Odwa penji penjo to kaka idwa duoke onge. Koro mane achiel kuom chandruok ma gin go. Wan kod jonyuol kata sani midhiero ma wantiere go en ni jonyuol onge kama gidwa yienge nyithindo kata were moro kata kamoro ma nyithindo ma ginyalo wacho ni kaka chon ne kanisa inyalo wacho ni kang' nyathi odhi kuonde mag lemo to odhi oyudo wach mangima kuom ng'at matimo gimowacho. Mano midhiero ma sani wantiere. Then midhiero ma jonyuol nitiere kod bende en ni telo kata telo kuonde duto. In fact nitie telo mang'eny idhi yudo ka ok owinjore kata gitimo gigo ma ok owinjore. Koro idwa puonjo nyathini ni mae ber to ma rach tinwang'o ka lwasi to pong' gi gik ma inikwere ni kik timno titimo nyaka gi jok monego bed ni telo ni ji. Koro en tich matek to mak mana ni koro bro chalo ka gima utewa gi kuonde mwadakie gi nyithindo gi nyaka koro wachal jomoloso kampani ma wadwa wuoyo odiochieng' kodiochieng'
idwa bedo mondo iwinj pach nyathi gi gimoparo kuom gik matimrene. Ai koro kinyalo nwang'o kaka inyalo konye. Mar ariyo en asayo jogo mani kod kata thuolo nikech seche moko nyithindwa mag Gen Z gi ok ochuno ni nyaka imiye tich. En mana ni kaponi in gi thuolo minyalo kawe mondo obedie tiendi mondo ne kaponi kaka winjre gi tiegruok mare mondo obedie no nyalo yudo experience kata onyalo kete lwete kama gimosomo nitie nyalo bedo maber. En sayowa kata bed mana ni itimo gik moko kaka mechanic to nyathi oyie ni onyalo biro mondo ne kaka iloso mtoka, kaka itimo gima kama, ka nitie thuolo makamago. Mane aparo ni e wach mabro konyowa mokwongo. Mondo gimoro miwacho ni experience ni, mondo nyathi oyudie kama onyalo time kata mana experience. Nikech wanwang'o ka nyithindo gi osomo to onge kamoro amora ma ng'ato nyalo miyo gi thuolo. Jomoko nigi kembe gi magi giwegi to ginyalo kawe thuolo mondo gikaw kata rewere moko 3-4 magi wanyalo wacho ni gitayo e yo mar kaka ginyalo yudo thuolo. Lois, bende iseyo jotelo ichiwo ranyisi kanyo ni e kinde mokalo chiena neno ka jatelo ne wuok oko e lela to riambo ne tek ahinya. Gino mopogore kod sani ma wanyalo wacho ni nitiere jotelo moko magi riambe lela ma ok gijali. To mane gima nyalo bedo ni seche moko nyayo ichwang kuwuok kuom rowere mag Gen Z gi makoro miyo gitimo gik moko ma seche moko ok ni kare. Jotelo nitiere kod ting' mane ahinya nyate rieyo nyithindo mago mag Gen Z masane kalu ni nyaka sani bende kori wacho ni moko kuom gi nyalo wacho ni we watim gini ka jotendwa ema timo antang'o ma mona timo kaka ng'ama tim. Kato ber mana ni ok en jatelo koseneno ka ng'ama duong' kata ng'ama oketi kama onego bed ni oketo ranyisi maber. Joyce otek nikech ok ang'eyo ni inyalo tim jotendwa nadi. To aparo ni anyalo duoko wach ni nikech kata bed mana ni ok ogolgi e TV ma Kenya ka. Tinwang'o ka social media pod nitie kode. Inwang'o ka nyathi moro no kata ng'at mane nitiere nikech jotelo wuoyo ka ji nitie ji mokalo 500-600. Jogi duto nigi simbe 600. Pod gibro kawo wach ni e yamo. To en mana ni koro ok ang'eyo ni inyalo kony jotelo e yo machalo nadi. Ting'eni ka jotelo osebedo ni ok ginyal ritore kata ok ginyal rito weche ma giwacho, ok ginyal rito timbe ma gitimo, to koro onego waduogi e chien. And pod abrom na wacho ni koro tich nitie kuom jogo ma nyalo bedo ni nyithindo ma jo Gen Z gi nigo gi geno. Jogo magin go gi geno nikech onyalo bedo japuonjne, onyalo bedo jatende mar kuonde mag lamo, onyalo bedo min mare, onyalo bedo wuon mare, kata mana ng'ata moseneno ka nyithindo ni kod geno kuome. Onego bed ni koro wuok oko kendo gimedo jiwo nyithindo kendo giwuoyo motegno mondo nyithindo ng'e ni geno pod nitie. Ma kata kapo ni jotelo ng'e ni jotelo kata sani gin mana maybe 500 kata 600 to pod wan dhano milion maybe 20 gi wiye. Onego bed ni jogo mong'eyo kata madwaro mondo nyithindo bed kod geno mondo koro wuogi kendo mondo wuo motegno mondo gibed ka gichalo joma timo gima kisungu wacho ni damage control. Ka jatelo owacho wach moko winjore to gin weche ariyo kata wuoyo kuom dakika 5 to wayudo ng'atno manyalo biro kendo mondo wuo mondo kel geno kendo mondo owuog oko maler mondo wach ne jogi ni gik ma giwacho go kowinjore. To kine ka seche moko wan be koro tinde waluor. Ji oluor ni ok adwa kwedo, ok adwa wuoyo e tok gima ne jatelo wacho. To ai bende luoro nitie ni ginene mitokni maonge kod namba bende nyalo biro ni. To mak mana ni kapo ni wan kod adiera moloyo kwa chungo kaka jogo ma nitiere kuonde wa mag lamo, ka jogo ma koro ketie kuonde mag tiegruok, obed japuonj primary, obed japuonj secondary, obed japuonj mbalariany. Ing'eni magi jok makoro nyalo bedo machiegni ahinya kod nyithindo to waneno ka pod gin kod chia magi nyalo wuoyo go iwinye kod nyithindo. To nyaka sani wacho ni nyalo bedo ni gik moko iketo to moko kuom gi adiera wanyalo wacho ni rawere gi mago mag Gen Z neno ka okale yor mbui kacha. Mbui wanyalo wacho ni ere kaka shape
behavior kaachiel kod values mago mag Gen Z mwantiere godo sani. To bende nitiere kaka jonyuola nyalo gayo kaka nyithindo tiyo kod mbui e pacho kae gi sani. Ahinya to mago mag Gen Z mar mondo mi seche moko kata kit timbe moko ma ok ni kare ma seche moko ginene mbui kacha kik gidonj kuomgi kata kik ginene gitemane timo gino maket kod mano mane gikete ginene mbui. Gayo tiyo kod mbui kod kaka mbui seche moko shape values kaachiel kod tema kata kido mag Gen Z. Joyce, sanie nitiere pek moloyo kawuoyo kuom ng'atno ma timo hocho nikech wachalo supermarket. Piny sani chalo supermarket. Ing'eni supermarket ka ng'ato donje to bro donjo kuonde te. Nitie kuonde miuse gimoro amora. Onyalo donjo kuonde te. Mondo igae tek. To adwa pimo mano gi piny kaka chalo supermarket mondo awach ni yani nyathi nyalo mana ng'ato nyalo mana kawo gimodwaro e supermarket kaluwore gi omenda ma en go. To omenda no kato gomb gimoro malich ahinya e supermarket no to koonge kod omenda to ok obi kawe. To kotemo kawe to obro luonge ni jakuo. Koro an aparo ni gima onego waketie mijingo kata mahino mang'eny en ni wanyalo miyo nyithindo bedie kod were moro e chunygi nade mondo mi kata koneno gimoro e mbui to ok okawe mondo okawe kaka kido kata ranyisi mar gimonego tim. Mangeche ni koro wadhi donjo e puonj mondo nyathi obedi kod gimoro moluongo ni value ni mata neno to ber to mata neno to rach. To gayo yo mora mora mar mbui to sani tek okoyot. Koro ichal ng'ama wacho ni yani onge kaka anyalo kwedo nam mondo kik bedie to anyalo ng'eyo ni ka adonje nam sama ogo tulo to anyalo tho ei pigni. So mane gimonego bed ni koro wanyiso nyithindo kata e wach monego bed ni koro wawacho kod nyithindwa ahinya. To kik nitiere gimoro maneno ka miyowa wabedo jomo ol. Gen Z en ng'ama ok onego koro ibed ni ol gi wuoyogo. Inyalo wuoyo kinyi godhiambo chakre Jumapil nyaka Jumapil tinyalo wacho wach achiel no tinuoya anuoya tibro yudo ka gini chako donje chunye kendo ochako paro ni ang'o momiyo wach ni endi jatelo kata japuonj kata mama na osiko kanuoya anuoya ta odhi yudo ka gini nyaka yudie kamoro monyalo yude ka ochako winjo wach ni matin to gima ber na gi jo Gen Z ni kapono winjo wach moro modonjone ene makoro odhi wuoyo gi joma moko gi jowetene moko to en bende odhi lokogi nikech olokogi ka koro en eigi kendo gin kod geno man kwa loka beach to nyaka je 15 moko bed ni mondo loki. Koro kawa nyathi achiel kata nyithindo 10 kata moro wakawo mwakete telo mopuonji to ene makoro nyalo puonjo joma moko to nyalo puonjogi e yo mapiyo moloyo ka giwinjo weche joma dongo. To Lois bendi wacho ni gino ma seche moko hinyo Gen Z gima seche moko miyo gibedo kod ichwang' moro matin. En kaluwore ni seche moko kuom gi osomo wanyalo wacho ni gisomo kendo giwacho ga ni gin ne gisomo e kinde mane Kibaki ochiwo mano somo manono mano mar primary omiyo giwacho ni gimako bukeyo machalo makare ahinya. Kata kamano, ere kaka jonyuol nyalo konyo gi e dealing with pressure. Iwacho ni moko kuom gi neno ni moko kuom gi oseyudo tije to gin to gidong. Weche go mag peer pressure. Ere kaka jonyuol nyalo konyo gi deal kode. Aparo ni ka wuoyo ga tinde kuom peer pressure kata gi paro mar group to gima atemo manyalo konyowa en ni kawayudo pressure ni kuwuok kuom gigo mowinjore. Ing'eni pressure mang'eny ma ng'enyne nyithindo yudo ng'enyne en kuom gik moko winjore. To waneno bende taparo ni en ranyisi maber. Andaparo ni yor mbui waseneno kutimo tich maber ni idhi manyo nyathi moro ma inyiso ni nitie kaka inyalo loko ngimani kata gi gik moko ma jibuono. Kaka aparo ni kibera nyocha
wawuoye nyathi moro loko yugi, ochoko yugi e ute ji to loso. Aparo ni magi gik monego koro waketie rameny ahinya mondo nyathi ong'e ni kata bed mana ni ok anyal yudo tich moro malong'o, to nitie jomoko mwanyalo riwogo paro, to ae imiyo gi kaka ginyalo konyore, to ae gidhi mbele kod gigo monego bed ni gitimo. Aparo ni chandruok an gi pek mar wacho ni watin kod ranyisi mabeyo. To ranyisi mabeyo mwatin gogi onego bed ni koro wanyalo yango gi kaka jonyuol. Wadhi oko mondo wang'e ni kama tiye bende nitiere rowere mwanyalo choko mondo mi wamigi kata mana omuom moro matin mondo gichak go gimoro, nikech ka ginie group to gijiwore. To nikech wantie kod nyithindo mang'eny nie group ma ok gijiwre, giolore. To ka wantiere group moro ma ji nyalo jiwore to nyalo bedo maber. Kar mondo waket ni pressure ni wasiku gasika ni pressure en gima negative. Ok wanyal manye kamoro ma bende wabede gi positive pressure. Yes. Aya, adwa nasoma ne moko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang chwalo no okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel wawinja ne paro mago mag joneno magwa. Dennis Abila wacho ka ni nyithindo chendo nikech jonyuola obolo nyithindo zaidi. Adier makende en ni jonyuol oseweyo tijgi. Aya, mano pacha janeno marwa Eric Baba bende wacho na winjo gima wachore ni jonyuol mondo rie nyithindgi. En gino maber ahinya, to kuom wach maduong' wuoke en niya onge ng'atno manyalo yie ni mondo onya Nyasaye e ratiche. Nikech weche mag ng'anyo pok one nyathino matin kabisa, omiyo jogo mineno kono en mana jogo mose machua ba ong'eyo ni gino madhi mbele ni rach kose ok rach. Koro ok di ng'ato yie nono gima rach mahinyo ngimane mondo dhi nyime ka olinga linga, mano miriambo. Odhi mbele kocho ni jonyuol machon en mana machon, to masani en mana masani. Omiyo sirikal nyaka ng'e ni otayo jogo manyasani mabe ong'eyo tiyo gi mbui kendo onyalo timo gigege kende. Wacho ka ni wacha mara kao jonyuola kaka makosano mano to en rocho ratich jonyuola. Bende nikech koro konani nyathi mochako dak Nairobi kapod otina ong'eyo masira malita magikalie kuro e kar sechego jonyuola to ni dala. Pimna ni janyuola ang no puonje nade kuro. Sirikal owe ponde tok jonyuola. Wacho ni aseyo gi chira. Sirikal odog chien mogik, ok giwach majite nyalo winjo. Bigi wach majite nyalo winjo. Boniface Ochieng bende wacho kanyo ni they stand on their rights. Magoro were mag Gen Z wuod Nyandere bende wacho ni nyithindo masani kuma diera jonyuola emoseweyo tinga mar puonjo nyithindgi mondo gibed kod luora. Nyithindo masani okoso aya kwa nyalo dhi mbele okoso puonje alafu kod gimoro ni iwacho ni ang'eyo hakina ka oneno waka entiere gachie. Chela Lamek bende wacho ni is your boy Peter Lamek ka entiere Ahero. Wacho ni a tree is known by its fruit. Not all children are rude. It's also dependent with their parents. Na Swahili husema kuwa samaki hukunjwa ingali mbichi. Haya, magomoko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang chwalo no okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Moko kuom giseyo jonyuol, moko kuom gibende wacho ni ok en gino makare kakoro iseyo jonyuol kaluwore kod gigo mopogore opogore makoro osebedo katimore kata gigo ma Gen Z osebedo katimo. Gino makoro nowacho ni jonyuol owinjo bed ni dok e drawing board gineno kaka ginyalo tayo nyithindgi e yo machalo e yo makare. Kata kamano Lois wadong gi dakika matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano nyaka sani koro
bendi paro ni kuma koro wasechopene nikech adiera kwa ng'iyo kit kaka ne kit kaka ne wadongo chon kata kit kaka jonyuol ne rito nyithindgi kata ne rieyo nyithindgi e kinde machon gi sani opogore. Iwinjo ka janeno moro kanyo wacho ni rowere gi mag Gen Z gin jogo mong'eyo ratiro margi. Adiera kitimo ne gimoro to nyalo wacho ni anta ang'eyo ratiro mara, gini en gino machocho ratiro mara, ok anyal timo. Bendi paro ni sa koro osechopo ma koro jonyuol winjo ni loko tactics e yor rieyo nyithindo, to gin tactics mage mowinjo be ni tiyo godo nikech kinde machon ka nyathino koso janyuol ne nyalo chwade, ka janyuol onge to anyuola, ka nyathi okoso to kata jirani ne nyalo chwadi kidhi nyiso mamau onge gima mamau bo timo ne jirani, jirani ema bo biro to lero ne nyathini notimo kama e gimo miya chwade to ne en mana sawa. To sani janyuol koneno kata ka jirani ochwado nyathine to janyuol owuon ema kuong balo kod jirani makamani. Iparo ni koro sa osechopo mar mondo mi olok tactics mago mag pidho nyithindo masani. Ing'eni onge kaka ng'ato nyalo tiyo gi yore machon e yo masani, kendo mane achiel kuom midhiero minuang'o ka jonyuol nitiego nikech ing'eni ng'enyne waparo ne nyithindo ni ng'eni wan wadongo kama to ineno ka jo Gen Z gi ging'i to giwacho no okay, kane dongo kamano koro anda tim yang'o nikech piny miwacho no okia bende ok ong'eyo bende pok noneno bende ok obi neno. Koro gima en manitie en mana ni sani koro nyaka wapuonjre ni nitiere pogruok mar kaka nyithindo koro ibedogo. Nyathi masani en nyathi miwuoyogo, iwuoyo kode ma ok iol, iparo ne ma ok iol, ibedo ng'ama ka ni kode kod wach to bedo piny to giwuoyo kode ka kusiepni kata ka watni kata ka jagweng'u mudwa timo go gimiluongo ni negotiation. Nyathi masani kaka wasewacho okoso ranyisi mabeyo kuonde monyalo neno gie, kaka wawacho ni chon ne nitie ranyisi mabeyo. Kokoso ranyisi mabeyo en koro ting'wa mondo wamanye kuma wanyalo nyisogie kata mwanyalo ketogie mondo gine ranyisi mabeyo, to kama wanyalo gole ranyisi no endo en mana karwa, in kaka janyuol kata jarit mar nyathi kata japuonj mar nyathi. Mar adek en gima dier chutho Joyce ni nyathi masani ibro puonje kaka janyuol to nitie sama koro wuok e lweti ma koro ipuonje gi okenge kuonde mopogore opogore. Koro kaponi janyuol kanitie kod nyalo to kata mana skul midwa tere nyathi, in iwuon nyaka ibed kanyakla achiel mi iriwri kod jopuonj mondo ne ni lwasi ma nyathini puonjeni ma someni en kama ji nitiere kod luor. En tij janyuol, ayie kod ng'ama wacho ni ka janyuol ema nyalo bedo ni kata dwa gwandre gi japuonj, ting'eni mano makosa nitie kuom janyuol. Inwang'o ka janyuol seche moko en onge gi pesa monyalo nitiere mar school fees, to kar mondo dhi owuo kod japuonj maber mondo kone ni kik idwok na nyathi, to owuoye it nyathi ni jopuonj iwacho gik moko moko winjore e it nyathi. Koro kama jonyuol nitie onego bed ni watemo kabisa mondo koro wabed ranyisi maber ne nyithindo, nikech telo manitie sani kata ma jotelo manitie to koro chal ka gima piny omer, and mane gima nyalo wacho ni piny omer. Koro ka piny omer to wan kaka jogo ma ng'iyo nyithindo e kuonde mag puonj, e utewa kumwadakie, kuonde mwadakie kaka estates gi alworawa, to kod kuonde ma wanyalo bedo ni wakete kar lamo, obed ni en din mora mora, onego bed ni koro wan ema wang'iyo, in iwuon ineno ni anyalo puonjo nyathi nade, nikech ranyisi ma anyis makelo ema nyithindo bro neno to gibro luwo. Kati bed ng'ano bora ni in ng'at maduong' motelo ne nyathi, ranyisi mora mora mibro kelo bro bedo ni nyathino nyalo luwo, kata obro puonjore ni ma to ranyisi ma Lois kelo ni to ken ranyisi maber.
Ting' mane ma kanisa nitiere godo kod kuonde lamo mopogore opogore ahinya nyaterie nyithindo masani nikech kinde machon wang'eyo ni nyithindo ne dhi e kanisa wacho ni e kanisa kacha kidhiye imibo puonji timbe moko mabeyo tibo bedo machiegni kod Nyasaye kendo ngimani bo dhi e yo makare. Kata kamano kwang'iyo rowere mag Gen Z masani pachgi nyalo bedo nopogore kod mano machon. Kanisa kod kuonde lamo ting' margi en mane kalure ni gin bende nowach ni winjo bed ni ginywako lwedo kata gin achiel kuom jogo winjo bed ni nywako lwedo no rie nyithindo masani. Joyce giman go kod chir to en ni Nyasaye ni Nyasaye. Kendo Nyasaye ok lokre, kendo Nyasaye nyalo timo gik moko mahono. To amor ni kanisa mang'eny sani koro ong'eyo ting' ma gin go kendo nitie mang'eny mosewuok moketo chenro ma gitemo mondo gikonygo rawere. Kendo inwang'o ka kanise nitie kod sani gisepogo lemo joma dongo, joma tindo, joma rawere, inwang'o ka jok manigi dwaro mopogore opogore. Koro kanise go eko inyalo yudo ka ok ging'eny ahinya to pod gintie kendo pod gin kod ting'no. And kinwang'o ka nitiere kanisa midhiye, ok ase kanisa moro amora, to kapo ni kanisa moro amora ma ng'ato dhiye kar lamo, awach ni kar lamo nikech wan nyaka kod dinde mopogore opogore. Ka moro amora midhiye e lamo onge kod chenro maber ma gidwaro mondo gitieggo rawere, to onego ipar maber kaka janyuol kata jarit mar nyathi. Fadhali wuothi kilomita 3 kata 2 mondo idhi yud kama oketie okang' nikech mano kende kore kony mwabro bedogo. Kendo an gi chir kang'eyo ni kanisa kowuok oko maber kata obedo ni moko nitie ma osemiyo Gen Z obedo kod kiawa mang'eny, to nitiere ng'enygi ma pod rito wach Nyasaye nikech Nyasaye to en Nyasaye. We asoma ne moko kuom ote kendo kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago asomogi achiel kachiel. Bernard Okeyo wacho ka an Bernard Okeyo Samaki ka an nyora kademo. Wanyiso ka ni Joyce ka sirikal ok nyal loso chik mar ratiro mar nyithindo to konyruok onge e kind sirikal, jonyuol gi nyithindo. Janeno moro wacho ni nyithindo joma nigo yudo tich to joma onge to ok yudi. In gi digri 3 to tich onge, jomoko tich manyo. Judith Oduko bende wacho ka ni Joyce wacho ni there is nothing wrong that President Ruto did in the call for parenting. His call was based on the current events, the political temperatures in the country. Odhimbele wacho ni that prompt him to call on parents and all the leadership including the church to nurture kids so they don't get used in a wrong way. Rogers Mutumra bende wacho ka ni piny masani tich ema onge omiyo vijende otocho e maundu. Akwayo ni jaod bura magem orang tich omi vijende oti mondo tema mar maundu oruma. Awacho ni chwado nyithindo jonyuola nikodi sirikal onego kel boka e skunde. An Rogers Mutumra. Mago mana paro mopogore opogore kowuok kuom janeno magwa. Wach ni mano mar tije bende koro ema koro wanyalo wacho ni nok mar tije ema nyithindo mago mag Gen Z bende osebedo ka yuago. Sirikal nyalo tiyo koda ting' mane kata yo mane mar loso tije ne nyithindo nikech iwinjo kanyo ka jomoko wacho ni in gi digri 3 tich onge, ng'ato moro to tich manya. Aparo mna ni kaka na wacho Joyce ni seche moko oneno matek ne nyithindo nikech gisomo gi jawadgi rawera wadgi to bende ok notimo maber to nikech kaka yudre gi tudruok ma en go gi ngima modakie kata jonyuol ne kumoae inwang'o ka en obro dhi yudo tich. To aparo ni nyithindwa gimaber sani ok apar ni sirikal ni kod nyalo ahinya mar konyo ot ka ot. To ot ka ot nitiere kaka ng'ato nyalo ng'iyo lwasi mamare to ong'iye kako nyalo yudo kako tudo nyathine kod ng'ama chielo mani kod ng'uono mar kao nyathino endo mondo bi opuonji. Nikech ang'eyo ni Gen Z mang'eny bende ok ohero tich matek, bende ok gihero tij puodho,
bende ogero tije nindo Gidwaro soft life. ogero tij nindo e bwo gari ok gihero, lakini ka ng'ato miyogi mijing'o mano kanye magede, ka ng'ato miyogi mijing'o mokelogi machiegni mohoyogi monyisogi kaka onego gi kaka ginyalo timo, to Gen Z or raweregi gin jok ma koyudo ng'ama miyogi mijing'o momako lwetgi to ginyalo surprise, ginyalo timo gik mopogore gi gik mane iparo ni ginyalo timo. Koro wakoso mana muolo mar mako lwet nyithindogi mondo mi wanyisgi gima ginyalo timo, kata obed mana gima kelo pesa matin manade. Ta ahinya ang'eyo ni wach puodho pod nitie, but wanyalo wacho ni thuche wakocha pod wan kod nok mar koth. Inyalo yudo ka maybe gipuro to ok giyud gimoro. To mijing'o mawacho en ni mana kaka koro wakawo ting' mondo an kaka Lois ka antiere, tang'eyo ni nyathina otiegre e wach machalo kama. Donge dayudie ng'atno manyalo mako na lwete mondo onwang' experience, to katek ahinya to wanyalo riwore kech onge kaka wabro keto Gen Z gi e yo mowinjore ka ok wanywako. Akawo nyathina to akawo nyathini, an gi siling 20, in gi siling 30, ng'ato nigi 40, to ka wawinjore wan joma dongo mwakongo waketo wiwa mwakoni yawa, wanyalo konyo nyithindwa gi e yo machalo kama. Ok apar ni nitie gima nyalo tamowa. Kech ka gin familia 3 kocha, Homa Bay familia 4 koni, familia 5 koni, wanyalo timo gik mamiyo raweregi ng'eyo ni geno pod nitie. To gima wacho maber Joyce, ni gima tactic mamiyo ji lokore, raweregi lokre, en ni oneno gicha kotim ma ofaulu. Oneno familia moro ka jobiro together, to en bende obro kawo ranyisi noendo, gikawo ranyisi mapiyo kendo gibedo gi geno e yo moro mayot, so long as ni gineno ni ng'ato ni kod geno kuomgi kendo ong'eyo ni ginyalo mako lwetgi. Mane ber mar jo Gen Z. Ka ng'ato mako lwete monyise ni gini nyalo tim, ja Gen Z bro timo gino makal kata okang' mane paro ni onego otim. Wadong' gi dakika 4 kende to tieko twak mar okinyi ma kawuono Lois. Bende seche moko nyalo bedo ni nitiere makosa moko ma janyuol timo e kinde ma girieyo Gen Z, kata e kinde ma koro gipidho Gen Z ute mopogore opogore. To Gen Z owuona, in kaka jahocho, bende paro ni nitiere gino ma Gen Z expect kowuok kuom janyuol ne manyalo bedo ni onno ka janyuola ok timne yo makare? Aparo ni chandruok ma wan go kaka jonyuol, kata an achiel kuomgi, en ni wan ye kinde matek, ma piny pek, koro ng'enyne kwa wuoyo kod nyithindo to wayuagore negi. Kendo wasiemogi, kendo wanyisogi lit, kendo waol kodgi wajok, tae wadhaw. Okoyot nikech inwang'o ka ok wang'eyo ni onego wanuonegi gik moko odiochieng' kodiochieng' pile ka pile. Koro inwang'o ka ni iwacho ni nyoro gi kawuono, tidhi bedo malit, ta ichako yuago ne lit ma in go. Ing'e kaka sechandora kodi, ing'e kaka tiyo gi pesa mang'eny, ing'e kaka inyalo koro donjo ne nyaka, ing'e kaka babani kata mamani ok notima, ing'e kaka an adhi skul gi tienda nono. Mago ok gin gik makonyo. Bende giwuora wuora to koro mago tidwa natim gang'o. So yuagruok gi wuoyo malit ne nyithindo to kod nyisogi ni chalo ka gima geno in bende kori onge gi geno, mago gin achiel kuom gik mok kony raweregi. But kijiwogi, kimiyogi mijing'o, ni kata obedo ni nitie kama to pod nitie, ipenje kata ni be nitie osiepni moro miparo ni nyalo konyi e yo makama. Joyce, antie ka kendo ang'eyo, anyalo wacho gi chir ni nitiere nyithindo mang'eny ma jowetegi ma maybe oyudo kata mna tije goeko kata odhi oko emoseywayogi ma gin bende gidhi. Nikech ka ikelo kata ka wan mine, seche moko ing'e ni mine ka nyathini oyudo gimoro maber to ichal ng'ama koro dwa gole kuom rawere moko, kendo iseye
ni ing'e ni mago nyithindo ma pod onge gi tich gin idol, kik ibed kata ni wuoyo kodgi. Onego bed ni in bende, aparo ni mano e wach mobiro e pacha sani, ka nyathina oyudo kamoro to isiki parone ni iwinjo John, kapo ni nitie nafas moro maber berie to parie jowadu maniweyo chien, mondo mi wanywaki, mondo mi gin bende gibed ni ginyalo. Nikech kaluorawa oting'o nyithindo duto ma nigi nyalo kata nigi kamoro ma gidhiye, ting'eni aluorawa dhi bedo maber moloyo ka in kendi emitiyo. Wachni mogik Lois ka waloro twak mar okinyi ma kawuono kotudore kod rieyo nyithindo masani. Joyce, wachna mogik en mana nanyalo wacho ni nyithindo masani ok inyal rito gi kendi. Nyaka bedie ni inyalo nywako. To kama inyalo nywake en ni inywako negi kiriwori gi japuonj, kiriwori gi kuondegi mag lamo, kiriwori kibendi bedo kod ranyisi maber e kit ngimani. Aya, aneno ka joneno wa moko podi medo chuolonwa ote kokalo namba mar 36000 ok wacho nyinge. Wacho ka ni Joyce en adiera makende ni jonyuol masani ema oketho nyithindo. Jonyuol oboyo nyithindgi kananga. Ka Judy kantiere Malindi bende wacho ni sirikal oyaw kembe mang'eny orwaki Gen Z pinya bokwe. Mago mana moko kuom ote manyakora Mugia Jwanga chualono okinyi ma kawuono. Kamano ahinya kuom bedo kod nyaka gisani mwachopo e giko mar twak moro mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Ma kisewinjo ka Lois wacho ni in kaka janyuol kaw thuolo mar mondo mi ilos kod nyathini kinde ka kinde, kende ijiw nyathini kata obedo ni ngima tek to wayud thuolo walos kod nyithindwa, wajiwgi mar mondo mi wane kaka ginyalo dago ngima maber kendo gipogre kod maundu kaachiel kod timbe majendeke mamoko kuomgi nyalo bedo nodonje. Nyakwara Mugia Jwang gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Chenro mabiro bang' mae en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Wakauyo madundo gisane kikidhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Poli Buda pile nyagi joni. Poli Benji pile awero yura. Kari jwado rikanye shemeji mama. Onyango Benji pile wudari. Onyango Benji pile wudari. Oweno Buda pile awero yura. Sound check. Oweno Buda pile awero yura. Bigi Benja pile awero. Bigi ae ae. Big Benja pile awero yura. Sam Benja pile awero ma. Mano Jakadongo. Okwari la kanye nyara lego. Mami la kanye nyara lego. Pura duli ketu ya malit kamana. Padija la pile awero mama. Paro chanda pile awero mama. Paro koriyonge. Paro koriyonge yura. Atimi nado kwaro. Atimi nado kwaro. Mayereda ai. Atimi nado kwaro. Kena penja. Ken penja. Okweno penja. Big penja. Amanyi kure. Yawa manyi kure yura. Yawa manyi kure shemeji. Nyakwara Mogi kendo jaera mar chendo niendi mar ngejo thumbe wako kalera Mogi TV en kinde machielo kendo ma wadwago mbaka matuta ahinya momakore koda weche goeko mag ng'eyo jothumbe wa. Kawuono niendi awuoyo wi achiel kuom jogo mabende ne oloso sigana mararie ahinya ni mar thoth jothumbe mago hangla ne okale lwete. Awuoyo kaendi ewi siganda Nyamolo Traditional Dancers mabende ne otelne koda Daudi Jamigori. Thoth ji samoro pod paro ni Daudi Jamigori Nyasaye ne oseomo. Kata kamano waluwe ei county niendi ma Homa Bay kamwayude machiegni koda boma niendi ma Homa Bay. Kama chunge niendi en achiel kuom dhowedhe mabende yudore mana ei Homa Bay kaendi ni mar Homa Bay town nitiere mana batha kaendi. Wadwago mbaka koda Daudi Jamigori mabende ne otelo ne Nyamolo Traditional Dancers. Moko kuom jothumbe mabende okale lwete magoyo hangla. Achiel kuom giwuok e county niendi ma Homa Bay mano Nyi Papa J. Kopogore go Nyi Papa J wabro ng'eyo kata mana siganda Daudi Jamigori niendi kende wuon kaachiel koda bende sigana mag jothumbe machalo kaka Lady Morin. Mano endo mara Ken Wood Alego kaachiel koda Ouma Basement to kata mana mano endo mara Odongo Mayaka. Magi jok mane okale lwete. E kind mamoko mabende samoro pod ngima. Nyinga en Solomon Atito Kafaya machiegni mar mondo mi wawinj sigana niendi matut kaachiel koda nonro mare wang'e pogo ber kaachiel kod rach kendo wang'e pogo adieri kaachiel koda miriambo ma osebedo ewi mopogore opogore mag Daudi Jamigori machiegni. Daudi Jamigori. Erokamana ini. An mor ka nini. Inor dog. Amor ka be. Idhi nade? Adhi maber. Ndalo mang'eny. Nitie. An ng'eni nang'e nadhi yudo ng'at matinde maduong' moti kabisa nikech nwachako winje chon bwana. Siri en ang'o ma pod itin ma kamano? Siri en ni
mazoezi maber. Igo mazoezi? Chiemo bende chamo chiemb nyaluoge. Mano gima achamo daka ma ngima maber. Okay. Ingini kiwacho ni mazoezi maber kaachiel koda chiemo mag joluo maber nyalo kelowa mar mondo mi wang'e ni to kichiewo ga gokinyi Daudi Jamigori ang'o gini ma itimo mamiyo samoro pod intiere koda ngima ma otegno kendo mochangamka kama? An gima timo mokwongo en kachiewo ta I make sure ne atimo mazoezi matin kata ka en jogging atimo jogging matin kachopo saa 2-3 minot kelo na nyuka an chayo kamadhi an nyuka ema madho chayo kamadhi erokamano ahinya Daudi Jamigori. Ing'atno endo ma nyinge olandore kabisa ma nyaka sani ne wan joma nomielo hangla chon ne wang'eyo ikoda thumbego eko mag ohangla manya chon mamit kendo ma samoro ndadhone nyaka sani endi pod nyalo winjore. Nyiswa ni to Daudi Jamigori, nikech an naparo ni wanyalo kata mana manyi to inyalo nyisowa ni wabi Migori. Inyalo miyowa nonro mari matin, nyingi to koda kama onyuoli gi kama idonge. An owuon kuminena ni an adongo Migori mokwongo. Nyuol mara jonyuol na nokone onyuola Kisumu. Tadongo Migori kuna dongo kawayowa. Wayo nong'iewo lo Migori. Tasomo komoro ni Kakrao Primary School. Kakrao. Matieko klas 8. Tok tieko klas 8 no adhi komoro Tanzania manyo life. Ok adhi form 1 anachopo Migori chiegni gi Tanzania. Iwacho mane Vuk border. Vuk border. Nadhi e Donam. Atiyo na migni 5. Tanzania kono? Machaka kaduogo tema na awacho ni wachak wach mar ohangla. Kech owuon kana adongo pod adhi skul. Jack Nyadundo. Jack Nyadundo luonga ni Nerge. Kata Tony Nyadundo. Koro Jack ne biro ga ohangla ni. Nergi nade? In owadgi mamagi koso? Owadgi mamagi. Koro Jack wananyuola kodgi. Winjo. Makopo ni gimoro tema to gichopo. Kopo ni gimoro timogi tachopo. Koro an ng'ama ohangla ni naneno kuom Jack Nyadundo. Kadir ka ne pod igoya ga gi dhok. Noko en orutu to gi nyiri miel to gi dhok. Koro mana wacho ni ka Tanzania ta wacho ni gima nyalo timo en manyo kaka nyalo join ohangla ni. To namanyo jotugo ma bende nyalo gine temo. Dirno yudo kane dirno wadhi temo gocho Migori to gine koro ng'eni jotugo manigolo Ugenya ne jotugo ae be mane thothne go gini. Koro ka gibiro to dakika matin giringo gidok. Koro ne nitie bwana moro ni nyathi moro ni Odongo Mayaka. Notiyo hotel to nohero biro ga kuma wagine ni. Kuma watiye. Odongo Mayaka. To koro kane jotugo go ringo dok. Tawacho ni nyathicha kaka nobiro to upuonjore go orutu. Tawacho ni nyathini nyalo dhi mabor. Okay. Makine kae mondo inyisa kwan na moko kuom jotugo ma iwacho ni samoro no ywayo ma ichako godo tich mar ohangla. Ne gin iluongo gi ni ng'ani? Odongo Mayaka. Niluongo bwana moro ni Osongu wuod Awendo. Ne nitie moro ni jajawa moro ne wuok Migori. Osongu wuod Awendo ne en notho. Ento noja orutu maber. Koro wuon ne nitie jajawa to gigine. Koro ne wan dhano adi. Koro ane mane koro
koro jire na chako puonjora wer. Koro ng'ini puonjore wer to gini wadhi wayudo ka ji ohero nikech ne wadhi ema to diere ne ok chul pesa watiyo to pesa momoswago cha teng'o mane wachamo mochopo kuma koro ji ohero gini. Ka ji osehero gini, wan koro inyalo kwanwa wi chupa mar kong'o imedonwa siling' 5 kata 2. Mane gima ne wachamo to gimoro ni wuon ba chuli cha onge. Kimedo gi teng'oni king'iyo kaka balance go jotugo ma in go. Koro Odongo Mayaka ni ne wabet go wadhi Rongo. Koro Rongo ne nitie ng'ato ni Salim wuod Ogwati Delet, embe no ogo angla. Koro Rongo ka wadhi mwatiyo makwa, kaeto Salim oyudo chance mar ginene nikech ne bama ne onge permit ni gocho otieno. Salim oyudo chance okawogo Odongo Mayaka ne. Odongo Mayaka obet go koro chuna nang'o amba chaka amany solution kech mbache ne ja oroto amany solution kore ma Osongo wuoda wendo ni nego oroto ma koro wachako bet go. Koro Odongo Mayaka ni ng'eni embe ne seche moko wawene chance opuonjore wer ma koro chopo kuma koro en sawa makata bed mana ne wa exchange kode ema ne owuok kama wadhi Mbita, owuok Migori wadhi Mbita guno wabete waneno ka Mbita tek wadhi Kisumu Otonglo kuwe makoro wadhi Wabese waneno ka kanyo bende laini tek wadhi Eldoret ne makoro watiye kabisa karibia higni malar 2. Koro kane watiyo Eldoret waneno ka Eldoret ojogowa kech diere nyiri ema ne ywa thum kech ka in gi nyiri mamiel ing'e maber ni ang' iloso pesa. Koro gima ne challenge mane nitie ka ni nyiwage jowa mane watiyogo bende dwarogi winjo. Koro ing'eni kanyo miyo customer kang'o chunye obiro to wacho ni odhi laro gi ng'acha nyako tek. Koro ne end up ni iyudo ni ka nyigi jogi chodo to ok iyud customer. Koro ne waketo ni kopo ni ichodo ng'ato tia iwuok e band. Koro chik mane waketo ni onge chodo jaband. Koro kichodo jaband tibiro end up ni iwuok. To mane yudo ni nitie jowa makwalo. Seche moko en ja piano. Piano no yudo ka ji mielo. Ka ng'iriembe tiyudo ka idong' nono. Ionge ja piano moro, dieno ja piano tin, jo piano tin. Koro idong' nono. Koro mane gima ne waginene. Mwabet go Odongo Mayaka. Odongo Mayaka owewa ka wan Eldoret. Odhi Nairobi. Inyalo mana miwa higa ma urome go Odongo Mayaka to kod higa ma samoro higa michake e thum gi higa mirome go Odongo Mayaka gi higa ma uwe ka koro odhi oloso band. Ineno Odongo Mayaka warado go to 2001. 2001. Kaeto Odongo Mayaka wabet go nyaka 203. Odongo owewa. Mano tiyo kode gimoro higni 3. Kaeto odhi Nairobi. Kodhi Nairobi ogolo ang'o? En gino kuongo golonwa thum. Mobedo recorded. Mobedo recorded. Ka wan pod wan chien. To ane mane an japuonjne. Koro iyudo ni
pile pile japuonj puonjo ng'ato mohewe mabed maewe koro ema nogole ayaki mayaka cha kato chuno odugo Kisumu ko Kisumu ka ema koro Kisumu ka duogo mabando oginene opodho chalo gi mopodho mano koro wuok Eldoret adong gi bwana miluongo ni Songo wuod Awendo ne koro Songo ne mane wan go koro wachako manyo jotugo Kisumu ka wayudo wayude ka en wuod Alego iluongo ni Odiemo Kanyasonga to waloso band motegno ne nitie bwana moro ni Deleto Amori wuod Ugenya to waloso Amori wuod Ugenya nitiere mangima sasa nitie mangima kwa hivyo ne nitie moro na Amori wuod Ugenya mane osetho ne na Amori moro nitie ga mane osetho koro bando twere ka tamanye venue koro wadhi sociolog Kisumu sociolog oyudo wuon sociolog nokwongo tamore ne bwana ka jo band mago gite motamore ok nyal kelo na faida to koro utang nutimo to wakone ne jaduong' en mana temo to golo siling 500 to miya niya kata kihero to ang' ilalgo takone ni jaduong' ang' nabi to wadhi wawuok wadonjo social saa 8 ni ka wadhi to watudo thum wachako go thum jaduong' no nouso embe en Deleto iluonge ni Naman Obora Bira en jakajulu en ema nomanyona kuma adake Kajulu kwa hivyo sani endi ng'ama nigi dala ne Kajulu an gi dala na Kajulu ma igedo Kajulu agedo Kajulu Homa Bay kata tich gedo an donje construction mar gedo ma isani timo construction nikech kama yudi chande ne chal ka gima ine tich ne tich koro mane yudo mache engineer na iluonge ni Bendero koro en ema opuonja tijno ma koro na ginene koro ne wabet piny ma social olomako mach winjo koro ka wan gi Ken wuod Alego dirno chieng' ojola bende ne wan go Deleto Ken wuod Alego be en Deleto koro ka ne social omako koro yudo ni wago thum makong'o rum te dirno Deleto nyakwar Kiragini kanye mane gibudhe bokelo nyako guyo jakamondo mage ne kastembe na madongo mana kodonjo to wang'e ni thum iye ber koro wago thum ka machopo ni koro ka band koro duong' an gi dhano mang'eny mane moko kanyalo kwan nikech dhano 40 gi wiye ma in ga inami manage band mana manage band winjo kila ng'ato ne nigi gimotimo ng'ato ne gimo to kich ka ng'ane oweka to ng'ane donjo ka ng'ane oweka to ng'ane we band ni nyalo pok kata didek odiochieng' achiel wanyalo dhi gocho kuonde mopogore tipogogi ka ochuno nitie kuma idwara important an ema dhi ka nitie kuma Ken wuod Alego gini nyalo dhiye to gin ema gidhi an adong' karito pacho sechego band ne nigi nying miluongo na Nyamolo Traditional Dancers mane nying bando ma Nyamolo nobiro nade Nyamolo no en kwaro winjo Nyamolo en kwaro to min Tony be iluongo ni Nyamolo winjo winjo min Tony Nyadundo iluongo ni Nyamolo to wan anyuola koro chalo ng'ama no me from Juogi no me from Juogi koro ne en band mane otwere ing'eni ne wachako mana ka ji ong'eyo ni Daudi Jamigori to kimiyowa nying mantiere opande kasto gi onyuoli karang'o nikech kwaneno to pod ing'eni ng'ama tin kabisa an nying mantie opande iluongo ni David Ochieng' Ochich winjo Ochichno to ok nying wuora Ochichno ne nying ginene nying chuor wae mana adak kuome ang'o momiyo nitiyo gi nying chuor wae nikech wuon kaluwore ni wuora ne ni mabor nen kanye
ne en yo Tanzania sani to entie koro en jakarachuonyo baba uja karachuonyo ma en skul kade tonge kanyo koro an ing'eni jomoko ng'e an aja Migori jomoko ng'e ni aja Kisumo wan wang'e ni ja Tanzania an adong kang'e ni ja Tanzania an aja Kenya ka ma bende an kawuonwa napenjo to kona ni Russia kaje monyuola okay kamano baba pod nitie pod ongima be uromo waromo ma kata kawuok kata adhi nene entie to mama pod ngima to gima ne rach ni mama nopogore gi wuonwa koro nitie menwa morito wuon kamano koro sani koro menwa nokende komoro ni Tanzania ting'eni ng'ama wuoyi nyaka ibed matek koro wuonu koro mano e gima en okay to kidhiga Tanzania to samoro be iyudo thuolo mar romo gi mama ing'eni romo tek nikech wuon kaluwore ni gimomiyo romo tek ok ang'eyo gima noketho kindgi gi wuora to koro wuon kuma entie cha bende amba akwayone mana ngima maber nikech wuon kune manoneno ni berne ting'eni ka ne ber to nyathini maduong' an e nyathine makayo nonego bed ni oluwo bang'e ong'eyo ni wuoda cha kata ne tek manade kech kwarwa ne ger ne winjo ni iluonge ni ngere jamach ne otiye lweny iluonge ni jakagera kamano koro an okeo kamageta aya erokamano ahinya kuom nonro mamit nendo koro wadogane mana matin awinjo ka ikwano nyinge moko mabende ne odhi ong'ere kabisa e ohangla kamoting'o Ken Wuod Alego Odongo Mayaka basement bende ne nitie grubno uma basement bende un go ne wan go Nyango Jakadenge Nyango Jakadenge mano ne nitie ka kaeto Lady Morin Lady Morin ting'eni koro ji nokawo ni en jaoda nikech wuon seche manokwongo donjo ing'eni ne dhano paro ni ng'ani adhi chodo Lady Morin nikech oda ema noninde noyudo ka bodir nopoka kendo ode manoninde manyaka Ken Wuod Alego in ibiro wer ang'o ka kech noyudo ka dir joma chwo ema ne wer ohangla winjo koro Lady Morin kanodonjo koro ing'eni kane an kode oda ka tapenje mos kech ajawa to ok onyal kendo ng'ama dhako ni goyo tako ni nyalo wer anyalo wer mane Lady okona ne onyalo wer to kane watemo duonde noyudo ni nyako ni nyalo wer koro nyako ni ochako wer koro customer odhi ohere winjo customer odhi ohero Lady Morin ma nitie volume mane wago kode miluongo ni Kisumo Barore manogo ka en e Nyamolo ma higa man higa to kanyal paro sani en higni mang'eny higa to kanyal paro ma bende tape no to an go tape no nitie oda ma ne diere compact ema ne tiyo mane wago be picha ka wamako lwetwa en Ken Wuod Alego Chieng' Wuod Ojolo uma basement bende nitie kanyo Kisumo Barore Kisumo Barore ma endi nobiro nade thum title mar weno Kisumo Barore ne nitie koro thumni nobiro ni koro kane wariwo nyako ni koro ing'eni koro wapiacho Kisumu wabaro Kisumu koro wane Mwamata wane Mwamata now kelo gimoro chien kacha chande gima samoro dhi ataro kod chik ma iwacho ni niketo ni ka ng'ato samoro ne ka gima dwa bedo ni ng'iyo koda jaband to in iriembi iwinjo kanyo ka iwacho ni bende ne ibedo accused kata jo band mamoko be ne sei kumi kawo Lady Morin mondo mi udag godo ka imi accommodation ang'o momiyo ne ikawo okang' mar hoste e odi nakawo okang'no kaluwore ni nodonjo pod wendo okia i Kisumu onge ng'ama dong' odonjo kuome to kane donjo kuome ka pod iwendo chuno ni nyaka
anema ang'e kaka nyalo rwaki winjo nikech wuon pod ionge pesa minyalo geno karwa kacha ni kila ng'ato nigi ode to yawuoyi kaka nami ne gidhigo to maka nang'e ongoke winjo koro an ema nanyalo hoste maber ma akete kuma safe ma bende kano en e oda ne en safe ma iyudo koseluoko gik moko koro ote mane wan go ot mopogi koro ninde sitting room to naninde bedroom. Now Nyamolo traditional dancers ikwano jothum mathoth ahinya. Okawinjo kiwacho Onyi Papa Jay en odonjo karang'o? Onyi Papa Jay en ng'ino odonjo ko kechawinjo ka kopaki kabisa. Odonjo koseng'e wer. Onyi odonjo koseng'e wer. Tane ma agole oko nikech wuon Onyi nodonjo ting'ini mondo noyud promoter mane promote thum ne tek. Ane mana amua mar golo pesa atere studio kogweno Omega One. Studio ne bwana moro ni Ken Wood Adhola emane ran studio ne. Yes. Koro studio ne emane wagole thum wagole 207 ma kiji dhi election ma thumno faida mwayudo malong'o ji to paro ni thumno nomiyowa pesa winjo makata ji wacho ni ke Onyi nomi kia gari kiang'o mano to ji wacha thumno an wuone mana auso thumno ma pesa mana use thum audio wa uso 24,000 winjo to video wa uso 80,000 ma ji nyalo paro ni thumno noyudo omiyowa pesa koro thumno ne use kamano kaluwore ni market mane wadwaro. Dong ndalono pesa no ne en pesa mang'eny kabisa. Pesa to ne en pesa mang'eny. Ok anyal gine ne wacho ni notin. No ne en pesa mang'eny. Koro kanyo ema Onyi oyudo go nyinge nikech Onyino wachako go chon. Ne wachako kode chon. Adwa ni mondo wakaw ywe matin nikech koduogo tibiro leronwa kaka moro ka moro ne odonjo kod kaka ne giwuok kod samoro gima ne miyo giwuok kaka kamano gi sani endi ing'eni nitiere gik mathoth momakore koda wechego eko mag thum ma samoro bende iseneno isekale mago eko waduogo mondo mwagoe mbaka donge nyakwara Mogi adwa ni mondo wamake magi kanyo kwaduogo kato wapod wago mbaka ni endi koda Daudi Jamigori wuoyi mamor ahinya e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa kete mana ka. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Bas nyakwara Mogi tielo ma gogi kabisa ma chenro ni endi mar ng'e jothumbewa wantiere ka endi koda Daudi Jamigori wantiere e achiel kuom dhowedhe mayudore e county ni endi ma Homa Bay
ahinya machiegni koda boma niendi ma Homa Bay. Homa Bay town nitiere mana ka. Kasto bende inyisa ni ka indika idho gigo eko minyalo dhi godo kocha tichopo Asembo Bay. Nyinga en Solomon Atito, machiegni tielo machielo niendi. Daudi, ne wago mbaka kanyo endo kama onego bed ni koro nyisowa ni to joma ne temo nyisa ka kama oting'o Ken Wuod Alego, oting'o kanyo endo Odongo Mayaka, oting'o kanyo endo Lady Morin, Onyi Papa Jege ni Uma Basement, magi jok mane wuok kod Kanyamolo kod nying kabisa. Inyalo mana nyisa mana matin kaka ne gidonjo. Kasto bende gima samoro ne kelo wuok gimoro moro kwa chako kod ng'ato ni Uma Basement. Yudo kode nade to wuok na. Uma Basement ne tiye masin ma Kanyamolo ka machine masin obonga norego pong to donjo Kanyamolo ka kanen jajawa winjo oyuko oyuka jawa koro wuon kinyalo winjo to moro ni basement Uma noero komoro ni bur moro ni basement ne Ken owero ni basement mane mano miye nying koro kana odhi kacha cha to pesa ne rume basement ja kacha cha en miele disco koro nitie kuma ne chiegni kodwa miluongo ni basement koro Uma no wabet kode mang'eny to ne gin osiep gidiro gimako godongo Mayaka ke jodongo ne biro lemowa to dongo gole nang'o gidhi Nairobi winjo dongo ne biro lemowa to kone Nairobi pesa nitie koro kane ochopo odhi Nairobi to yudo ka Nairobi ngima bere amba wacho ni nyathi go dala to weyo bede dala ne winjo lakini ndugo to noduogo ma olemwa koro mane kaka no basement owuok kadhi Nairobi ke chembe noyudo konyalo go dala kama ni nyisa kaka ne Odongo Mayaka odonjo nyiswa kaka ne wuok ma odhi ochako band ne Odongo Mayaka ka nowuok irwa Eldoret nowuok kaluwore gi maja to customer ema nogole kaneno kaka ower koro kone ni ka imbe yawo mari winjo imbe yawo mari emodhi Nairobi Nairobi kuno odhi odhi oyude sponsor kamao winjo odhi yudo ka thumbe mane wago kage koro odhi oyudo ka kucho ji wende koro emodhi ogolo thumne studio mar Ayaki Mayaka ema nomiye nying kabisa Ken Wuod Alego en nowuok na Ken Wuod Alego to wabudhogo maembe en awacho ni thoe mane miyo duoko Ken dala nikech Ken owuok to kotiko wan iya winjo nikech owuok kodhi oyawne band moro Bondo onyako ogona simu ni odwa duogo to Ken noselal dala higni mang'eny koro Ken obet Bondo kogoche bama noyawne ni koro bang'e temo chwe odhi dala ka koro tuo onuro winjo an okelna wach ni Ken otho mo solo pesa omiyo jogi ni pesa midhi timgo chenro mar kia sanduku kia ang'o koro bang'e to gibiro gogonwa simu ng'ama nobiro kawo pesa ni Ken nok gitero Ken e mochari ni Ken koro chunogi giiko Ken nus koro ka wabiro to ka gidiko Ken full winjo Ken ne wadhi mwayuage ne wadhi wayudo ka bur noik nus ang'o mane okelo tho mare Ken ne tuore winjo kech seche mane wan kode ne Ken ng'eni ne madho kong'o mang'eny winjo to osiptal be nokonyal dhi ok odwa ne odhi en ng'ama ne to kapok omadho kong'o Ken be ok nyal werni winjo Ken ok nyal werni the same as Onyango Jakadenge winjo kapok omadho kong'o to gimigono ok ogigoyo kwa hivyo Onyango Jakadenge pod ngima iwacho ni pod ngima
E kinde maning'eye en ni nyako bil gimoro koko nyalo wer. Koko nyalo wer. Ma bende seche go nyalo goni thum nyaka kako chako wer no. Kata bed ni piny ne ru. Okay. To biro goye ng'ata achiel. Okay. Kamano. To gie sama walose niendi. Onyango Jakadenge bende wuoyo. Onyango Jakadenge sime ma onge go. Sime ma be ng'ato nyocho kelo na wache ni en seme. Ni ogoche mamoro seme. Okay. Lakini en ng'ama biro ira ma koponi okoso gimoro. Nyako manyo. Obiro to kwaya ni ba miya piano moro. Adhi atigo. Okay. Najamiye. Winjo. Nikech ong'e ni gigo ne an go. To en nowuok nang'o? Onyango Jakadenge. Onyango Jakadenge bende nowuok ni mana kaka ng'ato dong' golo ng'ato. Ni gine ni ka kore romo. Okay. Gol dalani. Okay. Tambe namor nikech wuon seche mogolo dalano. Kuma gintie chucho. Kadhi to girwaka. Ka giduogo ka tamba rwakogi. Okay. Ji ntiere ma pod ok nyal pogo Onyango Jakadenge go Nyangalemo. Bende nitie kama Onyangalemo samoro ne oriwore kod band mar Jokanyamolo. Kata utiyo kanyakla. Onyangalemo nokoriwore gi band Jokanyamolo. Onyango Jakadenge koro nying mano Onyangalemo nitie thum ma kata nabedo confused ma be thum Onyango Onyango no kane wago kode volume marwa moriwwa kode. To Onyango owacho ni bwana thum ni nitie thum moro mane wendo ni Onyango alemo Onyango tindo wara. Koro ka odok owinjo bang'e to owinjo gi nying bwana moro owuok wuod Ugenya mane owuok ni Onyangalemo. Ma be end up ni thum mar Tholulo to gi thum mar Onyangalemo thumbe go notere court. Thum mar Tholulo. Ng'awa ma en wuon thum mar Tholulo. Ane mana go thum mar Tholulo mokwongo. Ok Onyangalemo, ok Onyango Jakadenge. Koro Onyango Jakadenge nogo mana thum moro ni tindo wara. Onyango tindo wara. Onyangalemo go. Koro thumbegi ne ginene gimar tabia mbaya. Bende Onyango Jakadenge ogoyo. Koro thumbegi noter nyaka e court. Kasto otere court. Koro ane mane dwara witness. Ng'ama notere court? Ne Judy Kamau. Ema notere court. Koro kane dwara witness ta awacho ni jathum wado dong' ok adhi achung' e court. Winji. Kech Onyango Jakadenge ni to no insist ni wadhi e court. Takoro ni bwana thum en gima iwero to kalo. Thum ok dong' wadhi wachung' ne wadwa e bao. Ma end up ni thum no nomiyo koro Onyangalemo ni thuolo mobedo released thume mar Tholulo no. No embe nowero Onyango tabia mbaya. Okay. Now, nyiswa matin ewi Lady Morin kaka ne owuok. Kech niselero kaka ne odonjo. En nowuok nang'o modhi ochako mare? Lady ka nowuok kara kuma ne antie band mar Janyamolo ne chalo kambi. To mondo mi ne yud chance mar wer ne en sida. Kila ng'ato dwaro title. To koro ne chuda ni ka Lady dwaro ane mawuok. Tadhi akaw microphone. Kech ata an wuon band ok dong' itama. Tago thum moro achiel taluongo ng'ama dwaro. Koro ne nitie ng'eni kuma ji oriwo ywaruok nyaka bede. Ni ng'ane ohewa, ng'ane kiri yudo ka ng'ato nigi customer mang'eny. Lady nobiro mokona maber. Ne ba atim nang'o. Winjo. Takone ni idwa timo nang'o. To kona ni an gi venue moro aseyuda nyalo dhi ng'o. Chako. Kech ne nitie bonsa moro be ne wandiko mane osiep Lady Morin. Nochuno wane wandik bonsa ne nikech wuon nochodo Lady Morin. Niluonge ni Swale. Pod ongima. Nodhi Nairobi koro akia koda to ne giwere gi Lady Morin. Koro Swale ni koro ene mana en bonsa wa. To ka Lady koro ene mana gidak gi Lady. Koro nochuno gi ni Lady many venue Fafa. Winjo. Makata seche manodhi manyo venue no
bunde manochakogo nagolo. Ni manigolo. Igure dala. Kura golo mamiye. Erokamano. Kamano. Sasa. Makoro embe namor kodhi maber ma lady no nok nyal winjo ni kata ni atuo ka koponi atuo takagone simu. Nyako Odongo kodok piny. Erokamano. The great Odongo Mayaka. Ne otho ka ng'ama lich ahinya ma gi weche mag ohangla. Kamano. Inyalo miyowa mana matin ni to ento ere kaka nowuok kata tiyo kode ne chalo nade? Odongo ne ng'ama ber. Odongo nok ng'ama rach. An kata seche man Odongo dhi tho. Oyudo ko Odongo Lazarus ya. Ma an owuon magolo pesa na ka onge Odongo kwame osiptal. Anyalo paro nagolo siling 2,800 madhi awaro go Odongo. Odongo kona nang'o ni gima timore. Ba ata tuo. To ing'eni kitwa ka jothumbe wage ka ng'ato tuo to ni ng'ato lawa. Motemo kona ni bwana ato ng'ane ema timona kama ting'eni Emanega. Ng'ane manega. Nonyisi ni en ng'ama ne nega. Koro wuon man to siri wa. Koro ing'eni ok inyal golo ng'ate iro. Tato natho gi chunya ka. Modongo odhi akone ni many venue kicho ng'ama nege band ne. Many venue ginene Kibuye. Mano yudo venue moro kanyo. Yudo ko fare minyalo dok go Nairobi. Adino omanyo venue moyudo. Mochako gocho kanyo. Gocho ndalo matin to dok Nairobi. Machieng' mano dok no. To kona ni ngima na to ber. Adiero Odongo no dhi otho. Odongo no dhi otho. Ne dhi Liende. Liende no kadhi nikech wuon Odongo no ne en Tanganyika. Tere Tanzania. Okay. To jathum ma samoro nowacho ni pod ngima. Jathum no to pod ngima. Kwa hiyo nonyisi ni jathum ema lawe. Keji nokona ge dhoge. Ni opime gimoro amora to koyudi. Okay. Kama. Nitiere kaka ne wachore ni samoro nitie thum moro mane ogolo. Mane beto wuoye marach. Nineno no wuoyo marach ewi din moro mag jo Kristo gi kini machal ka gima thumni endina oterne lamo ma gino miyo tho. Amacha ne Ken Wuoda. Ken Wuoda lego ni ya. Nyiswa matin ewi wachni. Wach tho mar Ken. Ken owuon. Mayede na Ken Wuoda lego. Mani luongo na Ken jolejo tero lemo koneno chiemo. Iwinjo ka gilemo niya. Aluongo hunjo tedo suduru kae machiegni wachni kuomu. Ang'o momiyo ring'o motedni kado ng'enye chumbi to te. Kora penjo un jok madwa chamo ring'oni ni kuom ring'o moang motedere muhero ahinya. Moa to en moloso ring'o gi remo kendo ndalo duto igni ame. Wachni kit kendo gosuch kuon kanyo. Masiaga. Ajo Wuoda lego. Atum nango ubonyo konyuko kanyo wapare ng'ato wakara ngudo kuyo. Thumno kanogolo adier. Thum no Ken nolokore janeko. Yudo kapod watiyo kode. Nolokore janeko ma an ema kenda ema nong'eya. Ma odhi odonjo kar taka mar kumichi puke taka ma Ken oninde taka. Taka ma nodak Manyata. Chiege moko na simu ni Ken wiye obedo marach. Auro joga moko ne dhi gine jogo kodwa. Anto kana dhi agole adieri monena to wacho ni ba in kura wadhi kodi ma teri ir jalemo moro Obonga. Nodhi olamore ma weekend oduogo maber. Winjo. Kech kino yudo ka koro Ken wiye
kubiro tich ubiro gi kandho winjo en orwako mana kandho modwan tama koni ma kandho mar Nyasaye ok onego bed ni gine ke kandho no notwang ne diere mano o shoot video mar gine jolejo tero lemo ko ne chiemo koro wuon awacho ni kama kaka piny en to Nyasaye nyalo mano lamne ma ken no oduogo maber makata seche mane wawere ken ne kuro sechango winjo ma kan osechango mane ken nyalo timo gigi kaka odwaro. Okay. E kinde u mane ugo thum ne nitiere weche mane wachore ne jothumbe laore kendo negore to bende seche go eko ne nitiere tuo mar ayaki mane wacho ni nego jothumbe kata miyo jothumbe tho ka ok ging'eyo. Wachna gik moko ariyo miya wach moro ewi weche ariyo. Ineno laurruok mar jothumbe to nitie to tuo mar ayaki be nitie to kata an wuon joga ma ineno atiyogo ang'eyo ni moko nitie motho en otho ni ng'ane lawe to tho gi tuo mar ayaki nikech wuon nokodwa chimo yath ter winjo ayaki ndio nitie lakini mondo mi ng'ato chim yath ni koro dwa dhi kawo yath akia ni wich kuot moro nitie koro mane gima ok ang'eyo ni timore nikech wuon onyalo an nitie kijanda moro notuo kabisa ne en dhi lit adhi kode osiptal ka dhi dhaw ne daktari Rasia kaparo ni ng'ane ngima to kachopo kacha to daktari kona ni penja ne ng'ane dono biro ka okinyi okone ni upime dongo tamore jogo nomiya transfer dhi Ebony kende pimo remo na 4,000 gi bi atere general ma wuoyo gi daktari ni wuo kode daktari nokona odagi winjo wach winjo ne en achiel kuom joma ne wer ne watiyogo ma nyinge ne ong'ere kabisa embe ne nyinge ong'ere koro wuon daktari nong'ene ma end up ni odagi kabisa mwachak waduoke kanye modhi othoe nitie jothumbe ma bende samoro ne otho apoya kaka mane nitiere traditional Nyamolo kanyo kama oting'o Uma Basement wano winjo mana notho ang'o mano kelo tho man Uma Basement ka notho noyudo ka en sori koro sori ku Uma ing'en nomiyo ga boy gene landlord koro ka otho yo kono an ing'en ogona simu ni Uma otho maseche mane Uma otho mwachako solo to nobedo matek nikech wuon seche mane Uma oa koni body nokelna social hall winjo mobiu orange na social hall ka onego bed ni tere dala atimo juu chini ma body odhi thurgi to jok mane gidhi kech nok adhi sechego to nawinjo ni ogo jowa moko ma oduogo to mano chuno wadhi e radio Victoria mondo wadhi wakwe tension mantie kacha wadhi wawuoyo kanyo ma jatelo oyudo ka jakoye mane MP Mageni ma jakoye bende wuoyo wacho ni kama ne gima timore to jogo ok onego bed ni loro ne jok madhi aliel gi tadi an to kana dhi to jogo nokona ni in waonge kodi gi wach ng'ane mwadwaro koro wuon koro tho manotho apoya ni an pok ang'e gima nonegi kamano thum nitiere koda berne kaachiel koda rach mamage inyalo mana ketonwa e bwo dakika achiel moko kuom gik mineno kaka mit ma thum okelo nikech mokwongo nying mar Daudi Jamigori en nying mong'ere to samoro ng'ato koro ng'e maber ni ng'ama noloso mwandu sawasawa e thum nikech une manochako inyalo mana lero matin ni gin moko kuom ber mage ma mineno ka pod iyudo nyaka sani nikech thum an thum omiya ber gi kaluwore gi thum mana perform live to gimoro ni
kony moro nitie ma kuom sirikal aonge go nikech wuon mana yudo matin cha nadhi ang'iewo go plot agedo go Kisumu winjo be madake dalana mane ber mathum omiya to kaluwore gi wende mane wagoyo an a member nyaka mar MCSK winjo number 846 to Skiza Tune pok an aonge thum mamiya pesa e Skiza Tune ginene YouTube kendo nitie followers mang'eny to pesa no kacham ok ang'e ni pesa ne dhi kanye asetemo kata juu chini mondo ayud lawyer moro manyalo konya mondo mi alu ng'ama chamo pesa ne ni an to pok agene nikech sani an atiyo tich ufundi mar gedo winjo mane tich matiyo kana we thum tawacho ni thum nitie rachne ni en chode to nyaka bede thum kiki jathum wuondi ni ok jachode mano to gima kawaida makata wan mowantie ni thum no en chode mokwongo koki madho kong'o to nyaka ibed jachode ni madho ka kong'o an no kamadho kong'o ni chodo to ne wachodo won man to dongo ka okariambi erokamano ahinya koro ing'eni kwang'iyo YouTube to nitiere thumbe gi mapod nitie YouTube akia nuloso gi Judy Kamau karang'o nikech chalni YouTube channel cha en mare Pool of Luo Music bende uloso kode kata nitiere rights moko ma samoro ibolo ni gimoro onge gimo ayudo onge gima ayudo makata thumbe wakia ni ukete Skiza Tune onge gima ayudo kuom thumno kata matin ma akia kata ni nogole nang'o nikech wuon onego bed no consulta kono ng'iewo thum mar YouTube no to onego bed ni consulta ma kayudo lawyer tawacho ni anyalo dhi challenge e court inyalo kwanonwa moko kuom thumbe mane igolo mameki ma gin compositions mamagi gi titles gi nitie ginene nyiri beyo beyo ayiero nyako nitie Tholuro nitie Wesungona yani thumbego ng'eny nikech wuon kech kana temo yawo YouTube channel na gi nying Daudi Kamigori otamore nikech wuon kaluwore ni ng'ato noseyawo sawa nitiere kaka ji obelieve ni un joma ne ochako Ohangla emane uchako gi tabia mar tiyo koda weche ma odwanyore kata weche malich e thum mamiyo Samuel osenende joma go Ohangla sani ka gi compose nyako bae wach moro ma sako it malit ma samoro nyalo medi no iti ka inyalo wacha ineno thum mane wago chon nok dwanye wach thum igo kingero sani ng'eni dwanya wach ayae wan ne kidwa dwanyo wach tidhi e ba kuma ji gine pakruok no pakruok ema ne gipakore pakruok kacha en kuma onge nyathi joma dongo lele mantie pakruok ema ne nitie koro sani makata ji nitie osiepena ma from Nairobi osegochona ni waduoko Ohangla machon Ohangla masani ok en Ohangla nitie jok moyie nyaka sponsor to nakono ni bwana sani adonje lemo winyo makaponi agolo thum sani to en mar gospel kwa hivyo ilemo sani wari sani alemo ang'o minyalo wacho ne jothumbe ma ne okale lweti ma sani endi samoro gin maber gi weche mag finances kata weche mag thum gidhi godo maber ineno sani gima dong' awach ne jogi ni kitiyo tij thumni en gima rumo ng'i gimoro itim gi pesa no seche ma pod iyude no to koponi obaye itimo tibiro end up ni pesa no biro lal kamano nikech wuon kang'iyo osiepna ma ng'anene papa sani ogero ot maduong' malich ma en
en awuon wach ni sani bende ondike gi kaunti ma Homa Bay ka. Makata chiemo no en ngama owuoyo go. Makata kuma ne yuda cha. Osegocho na gande monda adhi alime dala. En ngama oloso go makata seche mana we thum. No yudo ka wan kode be achunge sinagogi ke kanisa. Ne wan e kanisa achiel. Bi mano yung Kisumu. No ko wuoyo nyaka wadonjo Kisumu to wadak e dala achiel. Ne wadak kode kora kucho. Okay. Okay. Koro no mo penjora ni ang'o mitimo no. Winjo. Takone ni sa Nyasaye moromo. Winjo. Gigi Nyasaye ok geng kata no kang'eni anyalo wacho gima chalo kamano. Sa Nyasaye moromo. Okay. Lakini ok en gimoro ni koro macha wach no ne watieko kamano masani en koro wawuoyo maber. Okay. En koponi kata gocho ne to penjo wana ne penjo wana ne Jamigori. Yeah. Gintie gimoro icham. Bueno, kamano. Te iyudo ki ibolo ni kata gimoro kanyo mokitegemea ne. Kiwacho ni sani endi ilamo Nyasaye kendo idonjo e weche mag thum, iweri gi weche mag thum, sio? Kamano. Kong'o iwacho ni nokimadho nyaka ndelo mane go thum. Nyaka tieko. Lakini chode ti yie ni chode. Man ta yie. Be nitie kamoro ma samoro ifeel kata iwinjo ni Nyasaye ne ogwenyo ni tho nikech weche mag chode kane jalo. Ineno ka fire. Dine bed ni ago thum nyaka sani kata andiko rosekoma. Emane kanye mane Nyasaye ogwenyo na ma wacho ni ka joga mane tiyo go jok mane ng'e seche moko kabet piny to pi wang'e machwer jogi osenindo tanto Nyasaye oyiera pod oweya koro ing'eni wacho ni kare Nyasaye ne dwani atine winjo Nyasaye ne dwani atine ma kata nitie minwa moro Oyugis kam ene modo orwaka la mabe ka akia design manolamo nago ma ochuna ni aginene ne achungi mabe kanisa ne maleme an be okaleme kana mano Oyugis kuche maleme. Kamano. Ka watieko maybe inyalo nyisowa ni bende in dala ni tisewacho ni nitiere Kisumu kocha kendo igero dala ni ka indi tiyo Homa Bay sani tiyo tije mag construction work. Inyalo miyowa mana matin ni bende in koda jaodi kata monadi to kod nyithinda di sani giromo nade? An gi jaoda ma en tie e ot to nyithindo an gi nyithindo 5 winjo ma achiel to nowe skul gi kore en osani ng'ama ng'ongo to 4 gi tie mag grade 7 mabe tija mar gine ne ma puonje go tija mar gedo ni masani puonje go kichonge gi tich moro amora ma kura nyalo timo koro modong gi somo timana matin kabisa mok somo. Sawa. Kamano. Bende nitie nyathi madwaro thum? Kum joga go nitie ma biro go thum. Aseneno. Okay. Ibiro jiwe? Abiro jiwe. Ok ibi kwere? Ok akwere nikech wuon en bodonjo ne gi wang'e nikech en bo nyalo ting'o nyinga malo. Mabe kata tools na moko akano nikech wuon gibiro achiel. Abiro tiyo. Wach mogik kitiyo gi kamera ni endi. Ne jothum magoyo hangla ka achiel koda samoro jok mane oheri ma pod gin fans magi. An kago akunga gone jota mogiro kamano kuom tich maler ma gitiyo nikech wuon gimanyo wa kuonde mwa waponde. Koro an gima kwayo jothum kitiyo ng'iye ne dala chalo nade lose dala ni jothum lose wacho ni gin jok moko ma ikunyo bur tikunyi koro seche mitiyo bere ne igedo dala in gi yodi moro me kata ki gimoro timi tinyalo genene to gi jo ma koro obet ni gin jok moko ma bet ni gin jok ma jochode to wang'e ni nitie kendo nyiri ma sero jothum kendgi giweyo wachno. Kamano.
Erokamano ahinya. Daudi Jamigori. Erokamano ahinya kuom gogo kodwa mbaka. Asante sana. Nyakora Mugi kanyo bende makelo ai giko makawuono ni endi mar chenro mar ng'e jothumbe wa kokalo Ramogi TV ne wago mbaka ka endi koda Daudi Jamigori. Omiyo wasigana mathoth mamare to koda mag jogo eko mabende ne okale lwete. Hello producer Mara Alex Obado kachua koda jopicha kamutingo Steve Shetera kanyakla koda Hebron Nyinga and Solomon Atito Kafaya Uriti Masani.